poko yud ng'e ni gin kure. Koro maeri gima wang'iyo ka, nikech koro figures ma jatend piny chiwo gi figures ma civil societies chiwo chaka gima nitiere pogruok moro ma en owacho ni sani onge ng'at manobedo abducted ma poko obedo released, but figures to mag civil societies to wacho nang'o ni nitiere jok ma poko ogol. Koro kaka ja Kenya kaka koro ng'eyo tek ka, nikech koro an ting'eni koro aonge evidence, aonge facts apart from gima neno ka both sides wacho, mane ma koro nyalo make judgments na. But koro ka kinde mokalo cha en nokwer ni jogo mimako go nitie moko ma abduct themselves, moko nitiere ma jonjore ma abduct. Koro sani to wacho ni nitie kaka sirikande osechungo gigo. Koro an apenjo ni gik manokwedo, gik mano oruko go ema sani koro sani koro oyango ni jogo manondhi oseduok ne familia mag adiera nitiere kanye. Kata kamano jogo ma kedo ne ratiro mar jopiny mano ma oyang kae ni report manogol juma mokalo kod Missing Voice Coalition dubbed as brutal policing. Negi yango ni ji 104 ne onegi, ka bende giwacho kae ni 55 iwacho ni 55 pod olal kaluwore koda mago ng'anyo mago mag Gen Z mano mar higa mokalo. Hansel Adono adhi mana mapiyo piyo ka thuolo marwa pok orumo kinyi makawuono. It Gazette mar 7 kwa nyalo mana adhi It Gazette mar 7 bathe kanyo mano mar gazeti mar Daily Nation. Nyaka sani koro mane en jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua entiere kama tek kaluwore ni moko kuom jogo mane sire lweda inyanya to mago mawuok e gwengego mag Mount Kenya liekore ni nitiere moko kuom gi makoro osejwang'e kendo nyalo bedo ni koro oriwore kod jatend piny Kenya William Ruto. Ondik kanyo ni big blow to Gachagua as Mount Kenya allies abandon him. Nyaka sani koro oyang kae ni the latest ma koro iwacho kae ni ma koro sani koro se were kod Gachagua kendo koro sani koro gitenore kod ka jatend piny Kenya William Ruto. Wantiere kanyo kod Runyenje Zempi mano Eric Muchangi jaod bura e kaunti ma Embu, Njoki Njeru kaachiel kod Kieni MP mano Wainaina Chiene. To ang'e ni magi duto koro nyiedhore lele kinde ma koro wang'eno odiochieng' manyoro bende jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua nogwe tao ayanga kowuok e duond bura mar UDA. Nyalo bedo ni sani koro dong kende kaluwore ni en gwengego mago mag Mount Kenya ma yande koro wacho no chung kode kaluwore kod seche moko sir moparo ni entiere godo kowuok e gwengego mago mag God Kenya. Gwene ta nyoro nyo miya penya to kar ne pode ngaja chama ok no wuok koso chama ok no riembe to ng'ani kibedo impeach to chama riembi koso sheria wacho nang'o ya sheria ma parties wacho nang'o bedo impeach for ina member mar jalonye weche mag chike nyalo lero no ang'e ni Cleophas bo bedo kuom moko kuom gi twak mokungo kawuono sides to waneno ka ji osechako change sides ka makoro miyo Mount Kenya be koro division mane nitiere chakoro neno maduong' ahinya nikech yande wang'e ni east gi west opogore kata kama sani koro waneno ka jo west moko koro kendo dwa duogo kod sirikal koni gidwa were gi Wamunyoro to wang'e ni osewacho ni dweni emoyange party ne dweni emokete party ne ayanga makoro warito neno ni party no jomage manitie koso en kende wadana ni jodito mage mani kuro koso en kende koso chung kende kamano. Koro wacho kani jogo ma latest en Ngunjiri Wambugu makoro iwacho ni jalno mosewe kaeri wan gi mosewe mayando sewe recently wan ka gi Maragwa MP Mary Wamboi, wan ka gi Kangema MP Peter Kihungi, Agadhoni wa Mushomba biwacho ni nitiere kaka sani ok en clear ahinya no chungi ng'awa wan ka gi Chege Njuguna be ma iwacho ni ok oseyango no chung kon mane nitiere sigana moro wacho ka ni nitiere kaka nitiere riwruok moro mane nitiere Kenol mane Liberation Party Martha Karua Wiper Kalonzo Musyoka DAP boss Eugene Wamalwa gi Fred Matiang'i nito bi obe kochacha mane riwruok ma waneno ka Gachagua osebedo kotenorego
kata kamano tiwacho ni Wamushomba no skip meeting nokodhiero makamano bang'e no to nondiko message moro social media kata kowacho ni life lessons from Niccolo Machiavelli wacho ni adapt to change and embrace pragmatism, understand human nature gi weche mamoko manondiko kanyo makoro nomiyo ji penjre nang'o ni gini to ndiko sani sama gweng' mochung' ne ema gweng' mentiere ema event ni nitie to kodhiye to bang'e to ndiko gima chal kamano. Koro magi gik mosemiyo ji neno nang'o ni nitie kaka Mount Kenya sani koro chako gwenyore gi former DP makoro iwacho ni dibede ni nitiere kaka jogi ok dwa tenore kode koso jogi play safe mondo gine ni yamo dhi kon mane ma strong then gibro biro to ginyiedhore oko ni wan gi ng'ato kata wan gi sirikal. To kopogore kod mano moko kuom jogo mabende iwacho ni nyaka sani koro osewuoka. Iwacho ni ondike kae kendo kutan kuot. Iwacho ni Gachagua bende kinde mokalo chien. Nitiere jogo miyango kae ni political foster children. Mano moting'o kanyo jaod bura ma Madhira, mano Eric Wamumbi kachiel kod min ode Betty Maina. Magin min ode en jaod bura e kaunti ma Murang'a. Iwacho ni mage moko kuom jogo ma koro Gachagua bende osebedo kalalo. Kata kamano Nyakora Mugiajong mane nyalo somo It Gazette mano mar 7. Ka It Gazette mar 7 bathe kanyo be naneno weche mag rent mane wachako kwa wacho Hansel. Nyaka sani kori wacho ni odiochieng' manyoro moko kuom jod bura no yudore kama tek. Kalori ne gichopo mano KICC kama apise mag ginitiere. Kata kamano ne giyudo ka koro olor ne gi dot. Ne giromo kod kiful. Kakori wacho kae ni nitiere mano rent mano maderoma $50,000 mapoko chuli. Mano bende Nyakora Mugiajong inyalo somo It Gazette mar 7 mano mar gazedni mano mar Daily Nation. Nitiere weche mopogore opogore Hansel mabende pod aneno ka gazedni omenyo. Adwani watieki It Gazette mar 8 kanyo. Riwruok mar jopuonja mano mar NAT odiochieng' manyoro gin bende nitiere weche makoro ne giwacho mano kotudore kod mago sekta mar somo e pacho kae. Ondike kae ni NAT Pass Comprehensive Schools Policy. Koro nyaka sani koro nitiere chike makare mago matayo skunde mopogore opogore pacho kae magidwaro ni giket kare. Odiochieng' manyoro ne giwacho ni mago jotend skunde mago mag primary makoro winjo telne skunde mag junior secondary school. Twang'eyo ni skunde mag junior thothgi kata moko kuomgi kata wachacha ni giduto gibedo domicile mane skunde mag primary. Mane momiyo seche moko koro NAT dwaro ni head teachers mag primary schools ema koro pod otelne junior secondary schools. Hansel. Confusion mawuok ka en achiel nikech junior secondary and domicile the primary but jopuonj mapuonjo are trained to puonjo secondary. To jopuonj gi yiro ga gin under to bende parni kinde mokalo che mano bende madwa wacho kupet no sekao jopuonje mapuonje junior secondary school. To primary school to ni under most primary school teachers to ni under NAT. Koro NAT yuarok okay yuarok but en na confusion moro ni ka kodok ka education sector ka nango ni onge clarity ma nyiso ni ngano monego be ni chungne JSS to NAT neno ka temo mana kelo solution ka nikech achai moro bi wacho no osedonjo ka kinde jopuonje mabedo trained for secondary neno jopuonje ma primary kaka joma ni piny margi koro NAT temo kelo solution mondo ong'iyane kaka kwe nyalo bedo. Weche to pod ng'eny e sector mar education. Haya Nyakora Mugiajong weche mathoth pod nitiere Gazette mar Daily Nation kata kamano inyiso ni thuolo marwa mano miyo okinyi makawuono serumo. Gazette mar The Standard bende ne wacho nondik kanyo ni repressive regime mano mar telo mar jatend piny Kenya William Ruto makoro nyaka sani kaluore kod reporter kati wacho ni the latest review mano mogol kanyo kod UN nyaka sani koro gikwedo mokalo mano sirikal mano mar jatend piny Kenya William Ruto kotudore kod wechego mago mag nek ma aoyaye wechego mag ndhicho kachiel kod lal apoya nono kuom mar jopiny kato bedo ni weche makamagi wacho ni nentiere sirikal mano mar Uhuru Kenyatta kachiel kod mano mar Mwai Kibaki wacho ni sirikal mar William Ruto ema koro nyalo bedo ni weche makamagi okalo kiew. Hansel kachiel kod wach ni mogik ka watieko. Weche to ng'eny ka report to gol ka en okete ka nyaka sirikal bose defend human rights record ka makora kiani gi defend ango to weche to lich ka UN to segolo report gi kama report ma UN emogolo kata kamano to gima apenjora maduong' ni kata sama gi defend no ok ginyis jo Kenya kata ni
jogo mane obedo abducted, jogo mane okale midhiero opogore go bedo compensated koso go bedo nango to polise mayande waneno kata kose yange gi ute fwambo opogore ni mage jok mane nyalo bedo notimo njore kinde go polise mane otimo njore kinde go ibro timgi nango nonro pok ochak kata mana timo to jatelo to kotho Kenya ka to wang'eni nonro to seriemi manyaka suspects osetere court. Koro mage gik ma aneno ka sirikal onego focus on kar chung'ni gi defend record machal kama. Odiochieng' manyoro gi majatend piny Kenya William Ruto nowacho kar jot mare, nowacho ni jogo duto manolala oseriwore kod familia mare, ka bende wacho ni osechiwo mano chike mager mar mondo mi weche maket kod mago kik timre kendo e pacho kae. Ka bende piny Kenya no ka gazedni mano mar The Standard oketo kwana mago mag joma ne oroch ratiro margi kod obila e kinde ng'anyo, mago mag rowere mag Gen Z, nitiere kwan mag jogo mane onegi, nitiere kwan mag jogo manondhi, kachiel kod kwan mag jogo mabende pod olal. Nyakora Mugia Jwang nyalo somo mago duto it gazet mar 2, 3 kachiel kod 4 mano mar gazedni mar The Standard. Hansel isewacho wach ni mogik ka watieko. Watieko. Wach na mogik en mano jotendwa ma Kaluo. Aparo ni Kaluo osebiro marach makoro jotelo kendo koro waneno ma kachako gima yware kendgi manitiere weche moko mag njore bende waneno kosedonje. Nyonyo waneno ka deputy governor ma Homa Bay kendo nyodwa mawa makora wacho anaywak neni jotelo ka nitiere differences moko. There are better ways of solving differences gi weche mag njore ok kony nikech duoko wachien to kendo kelo wichkuot ne Kaluo. Erokamano. Erokamano ahinya Hansel Oyango kuom kawo thuolo mari mar mondo mi bi walid ne Nyakwara Mugia Jwang gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation. Inyalo dhi nyiewo tibedo piny somo e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yo madundo gi sani, bang'e to nyawadwa Cleophas Oloch bro bedo katai e twak mokwongo e chenro mar piny. Kik idhi mabor. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Rosemary Ogonya, nimodi duenda ni kaka sikiza kodni, di *812 *784#. Tupare niya Ramogi TV en audio duto te. Shukran. Watim kama kaudera irwaki, kausuka munditwe, walim namchumbi, wabil chiemo mopogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowoyo. E namni, wantiere koda re mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere go kela, wantiere gi oyster, wadan mondo waket gi e mesa, wapuonjre kaka itedo gi kod kaka ichamogi. Garlic butter, garlic kemiolo, garlic butter bende gi ndhadhu ma kende. Gwenge gi benetiere koda chiemo mamoko maging'ere godo, kaimati, biriani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenoni mar tedo gi chiemo.
Isepenjori sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluongo Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo gold. Urudi en kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. En gima konyo e ngima mapile, to en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Duto teka unusiye gi wachno to ano ka bibet ka ikinyuome to kata arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ini nyalo timre go sipra malich kamae? Kosiparo ni nen mana kende ka an kamoro achiel kode to joma ni kate bende ni kode. En chunje adek, osiem, hera koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timre. Maye yawa. Ikri ne wuodh parineti, sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo, kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni nyakoro Ramogi Jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix bokwe e kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoro Ramogi Jwang' akelo ni mana yani ngeni baka gi wasani. Ticha ng'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakoro Ramogi Jwang' Friday supu zo wake. Saa 10:15 nyaka saa 10 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala.
pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek saa 1:45 otieno, kik bai. Nyakwara moge juang oyawre kendo machiegni kinyi makawuono e chenro ni mara rupiny wachako sani ayanga twak osebedo ka oyudo weche manyien kod nonro mag gazet adhi bedo kaka tayo kinyi makawuono nyakwara moge juang e chenro ni nyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakwara moke nyaka sango to weche thoth ahinya mapod waikoni ka odiochiengni makawuono kama wadarango kae chenro matimore e piny Kenya kuonde mopogore opogore chenro ni mar chal mar piny Kenya nyakoro mojong weche mag siasa ntiere kar kama timore gazet weche mag dongruok kod yuto mag oganda bendo anono kinyi makawuono ibedo koda ka nyaka giko adhi bedo kata e nyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakwar mokeo nyaka sango tantiere ka kod wel adek madhi mi thuolo mar mondo mi moso kinyi makawuono kapok warango weche matimore gazet okinyi ni ma adhi bedo ka wachako godo chenro mar rupiny adhi chako wana machiegni koda kae an gi jaod bura Manyatike Mheshimiwa Tom Odege okinyi makawuono mar mondo mi moso wakono to chiwe yo machal nade okinyi ni oyawre kendo machiegni oyawre chiwo ber Nairobi ngich kero ka ventiere kar kanyo kero in ofisi no kolor ni oko do an ofisa ni Bunge Towers koro amanyalo lore to pongo loro parliament mangi eko kochopi pero kavana ina kama chalo nyakora moge juang ntiere kae kod Dr. Iska Oluoch men jalonyo weche maga dongruok kod telo oyawre daktari kendo machiegni chelo kinyi makawuono oyawre inya kenda ka thuolo makende mar moso nyikwara mogi e twak masani kwanono kaka piny Kenya dhi kenda gero kamano ni ayudore kindi yawuoyigi mondo bende kawuono 1/3 gender rule odonje wang. Thank you so much. Chino machiegni ahinya chino ma okinyi makawuono mar rupiny kama chalo nyakor moge juang ntiere kae kod Dr. Mark Matunga jalonyo weche mag mbui kendo janono weche mag siasa okinyi makawuono ntiere kode kar kae oyawre daktari kendo machiegni erokamano Cleophas amor kuom mich ma okwongo mar chiew en mich ma oyudo kuom Nyasaye mokwongo kendo mar bedo ka apani program ni iluonge ni piny maru piny maru mago obro erokamano wacho ni piny karu bende rum mana gi meke kendo ka nitiere kar kae moko bende wach nyakoro moge juang ni ru piny raba maru chowang nyakoro moge juang ageno ka ochiewo kawuono kiko ruch mang'eny ahinya ma biwilgo oruch maricho mano kindiko makare odiochieng' manyoro arwaki ni machiegni ka ntiere kar ka wayudo ni ite mokwongo mar gazet mano mara The Standard nyakora moge juang kae kama wadarango gigi mantiere kata weche mantiere gazet okinyi ni makawuono kama wada bedo ka warango mokwongo sigana ma omi pek kar kanyo wi gazet man malo mano gazet mano mar The Standard kama wada thuolo mar mondo mi wanene ayanga kanyo kato bang' okol mano sigana miwacho kanyo ni Gachagua formally exits UDA prepares to form new party mane ni jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua koro kawuono mano odiochieng' manyoro nogwe tawo ayanga kaka jakanyo mar duond bura mara UDA oganda moko wacho ni obiro molewo ahinya koso kinde ochopo mar loso duond bura mare manyien Dr. Mark Matunga chako kodi paro an ang'e ni thuro kucho kidwa dar e ot moro kata e dala moro to owinjo bed ni aidha idhi go dalani kata isegero kumidhi donjo to Gachagua makoro owuok e party to kumodhiye pod ok ong'eyo ma ogo tamsi ni to dhi kanye ochaka ng'o ojoin ang'o wuok to wuok e sa maber nikech pod en gi thuolo mar manyo kumonyalo dhi gede kata kumonyalo dhi go e dala but ok ane ka bro konye ahinya wuok neno nikech sani bende e seche mane kot owacho ni
ni kaka nogole cha okoluwo chik. Koro no nyalo kawo thuolo mondo mi otim pasu mano, otim luwo wachno. To chal ni bet ka koro otame. Ko wachno dhi manyo ko dhi odun bura mare machiegni, wachno dhi bedo kanyo gi nyasi ma Galamoro. To do giwinjo ka pimne kaka chik goyo dala winjo bedi. Winjo bedi ni ka koro ya e dala ma koro intiere ni. To in gi kuma itimo ang'o, kuma idonje. To kata beda ni opango nang'o, nikech ing'e ni siasa to en siasa. Kata beda ni koro ni opango bura ma Galamoro, nikech ma oke mokwongo. Inyalo paro dweche moko 4 mokalo no chiko jopiny ni nodhi lando od bura mano dhi timo no dhi lando party mano dhi chako noko wacho kaeto kendo koro chako uchiko ji ni weura lingura ringa dwe mar 5 adhi lando nu party madhi donjo. Wan chiri dwe mar 5 sani oko chako lando owuondo mana ji ni koro gima lando sani en ni atimang'o awuok e UDA. Koro kuma dhiye embe chalo ni pod ok en gadieri ni ang'o mowinjo tim, nikech kane en ng'ama na chiegni wacho ni kane en ng'ama wiye tiyo to ing'e ni mano ok bor ahinya gi gayany. To kane en ng'ama riek ahinya ki siasa, ing'e ni osechiko ji dere dhano bende koro bro ol kode ka dweche 3-4 mokalo nochiko ji ohepo okotimo gima nowacho nodwa timo. Kendo nyochago chako chiko ji ni dwe mar 5 koro udhi neno adhi lando gima duong' ma piny ne pok owinjo koso mano dong' ni winjo kowacho bende kaeto ochopo dwe mar 5 ni lando gima ne piny pok owinjo be ok olando. Koro nyiso mana ji ni weuru abro neno gima dhi timo. Koro mabiro no ok owinjo jopiny ochike itgi. Koro moja wana bana machire kakanya kel Dr. Iska Oloch bende etwak. Daktari tinene yo machalna nikech kama ukwongo ilose e kinde en sama kare mare mar wuok e UDA koso ni gimoro molewo ahinya koso jo UDA to wacho ni ng'ano osewuok e wachon en ng'ama ntiere oko nyadisa. Erokamano. Ada wacho kama bedo Gachagua e UDA kata wuok mano ne lwete iluongo ni personal choices. Koro koyiero ni mondo owuok kumodhi ene mong'eyo, lakini ber mondo ibedi e ot mine comfortable moloyo tweruok e dala ma samoro neke ijo ka chunyi ok orwako. Koro kopo ni mano momiyo owuok kata kaka wang'eye, so be it. Koro kowuok mano yiero. Koro the timeliness sama owuok en sama nonego wuok koso adacho ni osedeko kaluwore gi gik manogi kaka nosetimore mogole tich otemo budho ndi osedeko to me nonego wuok kata chon mondo design his path going forward. Koro politically koneno nowuogi that mane en luongo ratiro mare owuogi, but timing in my thinking dino wuok chon nikech oseketo Kenyans there be a lot of anxiety, a lot of things bendo se lokruok mang'eny bedo diere kani. Koro ananeno dhiyo kakodhi time mbele teno mong'eyo, but gima ng'eyo ne kama kaber nitie ka as a country watiyo kanyakla to ber moloyo, but mar Gachagua is long overdue. Osedeko odhi koro chako panga kopange mondo being a democratic right ok nyal tame. Mheshimiwa Tom Ndegi winjo kanyo kuma ntiere nyaka sani dipo ni oleo mano mar wuok nikech wacho nyaka sani nitie jo bura moko bende ma wuok ka wuok e riwruok mare kata gimo osebedo kata rombe mosebedo kotima dala ni Mama Munyoro e county Manyeri alwora ma Mathira. Iwacho ni nyaka sani nitie jogo makoro be chaka gima oweto dipo ni lure gi deko mare mar wuok gi chiwo chung' mare kama odhi bedo kochomo kose pod en manyo osiepe mantiere bathe. Erokamano. Gima nyalo wacho kuom Gachagua mokwongo en ni an owuon gi Gachagua wang'ere maber malich. Obedo gi Gachagua e komiti achiel kuom higni 5. Nitie wuodhe modhiye kode mang'eny. Owara China obedo kode kuom ndalo moko moinga 10. En ng'ama ng'eyo. Tabu maduong' ma jo Kenya temo bedo godo ni ji overrate Gachagua. Gachagua koduogo e wach mar siasa, Gachagua obedo e parliament tam achiel kende
mokorom bedo go juicy maduong' kabisa ma nyalo miyo ji wewie mang'eny kaka ji wewie sani. Ji nomiye msigo moinge ma kata na Ruto kano kawe mokete jalupne norikni noyiero jalupne ng'ama pok ochiek. Koro miyo kata na sani kama Gachagua nitie sani an gadiri ni pek mar msigo ma en go sani okia kama onyalo kete. Emomiyo ineno ka gik motemo timo oteng'o bunge ma pod okia yo monego luw kodhiye. Koro miyo gimoro ni nyocha owuok odhi oko kanyo ero kanoparo ni ji nyalo dhi kode sani chande kabisa nikech kama olok gi jok manoparo ni kode gi koro chal ka gima tame nikech sama ne gikethore gi jatende kanowuok nonego bed nong'e kama odwa dhiye tineno nyaka sani pod ochalo ng'ama dwa mani mondo ji monyisi kuma onego dhiye nikech kama onego dhiye ni koro chalo ng'ama kia. UDA ok inyal kona ni nyiwuok e nyoro sama ne obedo impeached kano ng'ama tiyo gi wiye maber nonego ng'e ni mane giko mare riwruok gi UDA norumo chieng'no. Koro bedo norito nyaka sani kowuok e UDA koro chako party ya giko ndhe chalo kamagi to en ni kamodhiye ema pod chande to kia gimonego tim. Karo bedo no kata be kani ngini siasa ka bende obanga piny ok oyiego. Koro bedo no obanga kata jo ponye dhi kodegi yoro ka kuma gintie onge gichalo jomolal nyaka giringi. Ja siasa ok nyal bedo kama okia kuma odhiye. Koro jo siasa manye dhi kodegi biro ringo te nikech pod gikia kuma gintie kuma gidwa dhiye be gikia. Koro koko gi lit mokonyo jomoko neno ne Gachagua cha sama wantie kodi lit no sekwe ng'ama winje onge ma ibro fwenyo o en wuon bro fwenyo kodeko ni nyaka jok manyo neno ne lit modhi kode ka lit chosekwe to biro ka jogo onge kode. Koro kano ng'ama riek to omany kama nyalo moke chon mondo ji oringe ka ji osaringe kata omanygi jomo manyo ge jogene to manyo neno ne lit ka to ka lit osekwe to bro ate. Depende mane gima timore nyakora mogi jwangi wach ni ka lit oserumo oganda moko fualo mana piende gi to wuok. Achiel kachana koro mojong pod wantie gazeno mar The Standard wantiere piny kar kanyo e sigana no mano mara telo mano mara William Ruto manyaka sani koro mojong kako ndike kar kanyo nyamana no gazeno kendo achiel kachiel e ite mokwongo e wache kanyo ni repressive regime koro piny arange piny kanyo kaluwore kod riwruok mano mag piny mangima mabende osewacho ni nitie gik mathoth ahinya ma sirkal osebedo katimo ahinya kotenore kod ndicho mag oganda jogo milal godo e kind gik mamoko. Wacho ni jogo mantiere ratiro mag oganda osebedo kanyo kantiere kwan gi nyakoro mogi jogo mantiere kar kanyo Kenya nendo thuolo mag neno ji mo 1,000 gi wiye jogo mane ochera tich gi e kind mopogore opogore ji 60 mane onegi mano e ng'anyo kolose ng'anyo mano timore higa mokalo jo ng'anyo maromo 66 mane ondhi moko kuom gi wacho nyaka sani pok oriwre kod jogi nyaka sani iwacho ni nitie moko mane olal iwacho ni jogo mano disappear iwacho ni forced disappearance ni maromo ji 32 magi kwan ma igolo odiochieng' manyoro jatend piny Kenya nowacho ni oganda duto manondhi ne oseduok kendo riwre kod anyuolagi mano kama gintiere kar kae. Achako di Dr. Mark Matunga kinde mane jatend piny Kenya loso giko higa mokalo chakruok mar higani jatend piny Kenya nomedo wacho ni onge jo Kenya mane ondhi to ka dipo nitie ng'ata mane ondhi onego bed ni timo nonro kendo ripoti goyo kama dwarore. Odiochieng' manyoro kanoloso kowacho ni jok mane ondhi duto oseriwre kod anyuolagi dipo ni jatend piny Kenya yiere ni nitie jok mane ndicho pacho ka to nong'e. An abro dhi gi weche ma President Ruto nowacho ariyo kane weche mag ndicho owuok kendo ne bet ka oliet ahinya area mar thuolo mar Desemba ka koro ichomo Januari to nineno kane odhi Homa Bay chieng' moro Desemba te kuma nowacho wachno kendo chieng'no ne gin gi Prime Minister Raila Amolo Odinga mo wacho ni ndicho matimoregi nyaka tim nonro mondo mi waneni gichung' ma ok odhi mbele. Now ochako oduogo bang' dweche moko
ang'wen malawo abich kata dweche abich manyoro nyowacho ni jok mane report ogolo ni nondhi te ose riwore gi jonyuolgi. Kikawo weche ariyogo to nyisi maler ni nitiere gima notimore, nikech an awuon to ok ang'eyo, ok abet kuma nyalo bede ni ang'eyo gima timore e kona ka kona, to en bende nitiere gima ong'eyo, manyiso ni kaluwore gi ripode mane osebet ka oyudo, to en be kaka jatelo marito ngima mar jokenya, koseng'iyo report no to yudo ka nitiere gik manotimore, to gintiere jok ma bende ne report ogolo ni nondhi mosedog. Koro en owacho adiera kaluwore gi gimong'eyo. Koro diang' owach ni owacho adieche. Kapok atieko wachno, Cleophas, apani gima duong' ahinya en ni onge sirikal moro amora mowinjo bed ni weyo thuolo koda sirikal ema time koda jomaundu moko ema time. Ka jomaundu moko ema time, manyiso ni sirikal nyaka bed gi nonro makare mondo mi ogeng' maundu, jok matimo maundu bilago. To kadiponi nitiere ji ei sirikal matime, mano bende pod responsibility, pod pek ne dok ne mana sirikal. Koro manyiso ni president e kuma iwacho ni the buck stops with him. En ema nyaka obed ni onyalo golo report makare mar gik matimore. Koro ineno jok ma pod iwacho ni olalgi. Kenya ka ting'e ni ji tho pile pile, kendo ji lal pile pile. Kata mana odiochieng' ma koro wachiewo godo ni, kicheko gweng' ka gweng' kata e family ka family, pod ibiro yudo ni nitiere family moro mamanyo nyathigi, kamoro ok en ng'ama no ondhi ndalo ka, to odiochieng' kodiochieng' weche mag maundu timore. Koro an diang' adog kor ka president manyise ni ng'eni tich rito piny ma nitiere ji 53 ok en gima yot. Nitiere ripode mimiyi e seche ma gimoro timore ma inyalo wuok miwach ni ma gima nyaka timre. To nitie bende ripode ma kaluwore gi thuolo mar nonro kosetimore, inyalo wacho ni ma tapani ma gima notimore, ma gima notimore. Omuda dog kuom jopiny. Aneno ka kuom pacha aneno ka president ni thuolo gi jopiny. Onyiso gi ni gik manotimore to mosedok kuom families gi, taneno ka report manayudo jogo te osedok. To nitiere families moko ma bende pod nyalo wacho ni jogi nyithindgi nolal, kamoro dhi kuond moko mopogore. To en jukumu mar sirikal mondo ensure one ni ratiro mar ngima dhano oriti. Kendo president pod abiro mana medo jiwe ni nyaka ochung'e ratiro mar rito ngima dhano. Erokamano ahinya. Dr. Isco Oluoch kaka jasomo, wacho ni koro jandiko to nosendiko mare otieko. Kama piny Kenya ochung', chaka gima oonge kod sura moro malong'o e mbele pinje maoko ka irango ratiro mag oganda kama gintiere. Erokamano ahinya. Wacho ni Kenya beto dok chien kipimo gi pinje maoko ni wadok chien matin. An kaka ja Kenya abiro koni mano ok nya bedo adiere 100%. Wanyalo bedo gi changamoto kata agete manyotimore kaluwore gi weche manobedo e ndalo mokalo makoriwo ene. Ina mondo awach ni kama iro dung'ie mach nyalo bedoe. Koro majni liele mopogore, nyalo bedo mach tiang' madhi to liel rumo piyo, nyalo bedo genga maduong' mabudho. Koro kanyo nyalo ng'iyo adieri bede, adieri nya bedo maonge ahinya. And then owacho ga ni weche mag andika kaka data moket kagi, data samoro ok oriambe ahinya, onyalo pimo achiel ariyo. Koro kaka ja Kenya nwaneno ka gik moko ne timore, the magnitude kaka pek mare bende ne waneno. To gima mora ka sani kata gima manyalo kelo nwa geno ni jatelo mar piny okawo thuolo mondo omi oganda morito kaka weche chalo, communication, kaka no wuoyo mwandike gazet kan joma nolal osedok. Ang'eyo na dire ne iye.
joma nolal osedok moradogi oriwore gi anyuola margi. Then kendo chako chiwo singo motegno ka ni osechiwo wach mondo joma organs ma oyudore gi weche gima chal kamano kik chak timre kendo. An kaka mama ma bende kan ji ne tho kama ting'e ni mine bet wapogore inyalo ywago kata moko mari no late to ka jatelo mar piny miyo jopiny assurance ni gima kama ok chak timre kendo. Ma kelonwa geno kaka oganda kendo kaka wachene ka obedo kama to kaka Kenya ka dobenu aselwar kamoro chien to we are seeing waneno ka ler moro biro mbele ka kendo kelo ne jo Kenya geno en ma ka koro timore teni organs mtema momakore gi wechegi ng'ato ka ng'ato dhi otimo kare. I think this a call mondo joma are responsible ng'ato ka ng'ato koro obedane responsible gi monego tim wakaw tich mondo weche manotimore gi kik chak nuore. Kendo nanyalo wacho ni e gombona ni ka families mapok oyudo jogegi ka nitiere through the instruments of power kata ka serikal nyalo konyogi mondo giyudi. Kiluo wacho niya afadhali iike moloyo ka olalni chuth. Ng'en man is powerful ko nikech morning period dhi to rumo to kapok ing'eyo kaka kochalo to beto ochando paro kata bedo motegno mar oganda. Koro nawacho ni joma pok oyudore go ka nitiere ke jomoko ni pok oyudore kako ndika ni namba moro pok oyudore pod families pod menyo the instruments kata lemo mag serikal manyalo konyo gi yudi would make a whole difference. Mheshimiwa Tom Odege, isebedo space mano makino ratiro mag oganda, space makino ratiro mag jotich. Sura mar piny Kenya kama bete kawuono. Debed ni jatend piny Kenya ne temo bero chal mar wach e nyim jatend piny mar Finland mobiro ma en kodo kata jot mar odiochieng' manyoro koso wach ne yude machalnade kiwinjo ni anyuola duto mag jogo manondhi oseriwre kod jogi. Mokwongo nyaka oyie ni ndhiyo ji to nitie kendo ji be nondhi ma mano kata ka niwinjo ka jatend piny ne wuoyo chal gima ibiro yie ni mano notimore. Bedo ni jogo oseriwre gi oganda to ok apar ka onego bed ni wawuok ka wawacho ni jogo oseriwre gi oganda. Gima anyalo kwayo jatend piny mondo otim oyie oyaw desk moro to kono jok ma claim ni pok oyudo jogegi odhi o report kanyo mondo mi wabed gi thuolo mar verify ni jogi riambo kata giwacho adieri. To kawa blanketly ni jogi nosedoko riwore gi jogegi samoro nitie jomoko pod nigi lit nikech samoro jogegi opok ne giyudo to samoro bende gini nyalo bedo gik ma ji gogo mana siasa oko kata jok molal gi biro timore nade be onge. Koro mondo mi ne waduok gini ne jo Kenya mondo ng'ere ni adiri en mane wa challenge jo Kenya wakoro ng'ama pod wacho ni joge ne nolal pok onwang'o. Kochakore kawuono wan gi jumbe 2 wan gi desk KICC kacha dhi report ng'ati molal mapok oduogo mondo mi wane kaka wanyalo konyore kodi kata kaka wanyalo konyi yudo duogi kata wan gi statement ma wanyalo make to ji te biro nwang'o ni gino tim above board. To ka wawacha to jomoko pod ng'ur kaka civil society ng'ur bathe kone gi kone to gibiro chako brand ro president ne riambo ma samoro bende ok adieri. Koro gino onego bed ni kaka watikore kodgi mayot migi desk ka jok mukele desk no tamore to president clean obiro loko lwete to aye to ka nitie jomobiro to wanyalo nwang'o kaka wakonogi ni ng'ani nolal chieng'o kama en kama kata onge wamanye. Mano kende dhe yo ma ji Kenya dhi bedo convince. Ing'eri kama wantie sani ji chamo rumors molo adieri. Koro ka wachiwo room mar chamo rumors tibiro nwang'o ni president wacho kama to loke tar kaka sani nyo wuoyo ber owacho gima oparo ni mano is the stand mar Kenya nitie sani tineno ka ji ok oyie. Koro mondo mi owe jogi yie oyaw negi desk. To bende paro ni jatend piny Kenya yudo thuolo mar twak to ma ng'apenjo duto mar bedo gi romo kod civil society nikech kae kama jogi bende osebedo kae nigi kwan magi kene jo haki Africa nigi kwan magi ma igolo jo Amnesty golo magi jo Kenya National Human Rights Commission nigi kwan magi makata ka jakom gi machon ma bende waso ne Roslyn Odede nogolo kwan mare ma bende okero ne piny Kenya yanga higa mokalo.
kwan mano tok ng'anyo magalamoro mano nego oganda mathoth. Gima nyalo Wanyalo moko diko sugeno bosalam. Gima nyalo wacho ni ok ochuno ni president menya karom gi jogi. Wan gi enough departments manyalo address gigi. Wan gi interior ministry ka, wan gi inspector general of police ka, wan gi ji mudhuro dire ka. Kata mana head of public service nyalo time on behalf of the president. But gima duong' ni jogo mithuolo minyalo winjige mondo mi kik bed ni jo Kenya dwa consume mana rumors ma some smaller groups golo kacha gi kacha karo president ka koro odhi react to give it counter omi jogi an open hearing through the government structures mondo mi ji te onen ni jok nyobedo ka ICC for 2 weeks ji adek emokelno lal kata onge ng'ama okelno lal kada joko nwang' ni jok nosedoko riwore gi family stay koro jok wago koko ka gobro kwere ndoro yo yaw nudes kacha kata koko neu to wachno rumo to pod wagoye kaka wagoye sani ni tibiro nwang'o ni jo miriambo pod biro counter gini gi very strong points ma ji ok bi believe president. Adam na siro kar mheshimiwa kanyo dhano ok en gweno ma nyalo la kamano ma iwacho ni nunego gweno di nonego gweno abich an gweno ang'wen kende mapani nonegi king'iyo malong'o sirikal bade bor onge gweng' ka gweng' aning'e ni asedhi e gwenge osiepenagi up including gweng' mheshimiwa kendo ne ng'ato penjo ni to kawuono dhi go mbaka gi mheshimiwa odege en thothne oling' alinga to en ng'ama loso iwinje kawuono chuno king'iyo gweng' ka gweng' ibiro yudo ka nitiere jaduong' gweng' kod assistant chief onge nyathi minyalo nyuol e gweng' kata nyuole mana Nairobi ma jaduong' gweng' ok ong'eyo. Jaduong' gweng' biro ng'eyo ni Mariko kata Mark Matunga ni Nairobi to jaode nyocha yach koro timang'o sani koro okelo nyathi to gin kanye gin Nairobi ka nyathina no otho Nairobi ka to jogweng'wa biro timang'o biro ng'eyo ka nyathina mosebet ka odongo mochopo e kinde ma koro en ng'ama ong'ere gweng' to olal gi Nairobi kata jogweng' biro ng'eyo chief bende biro ng'eyo miyo ni accounting for dhano ok en gimoro mowinjo bed ni wapingore ni gin ji 32 kata gin ji 67 kata gin namba manade en jukumu mar sirikal ka waweyo rumors kok miyo katimore ni kata miriambo ma en yot mondo mi ousre en jukumu mar sirikal mondo okel jogi te jok ma nigi numbers mopogore opogore gi mondo mi openj ng'ato ni ini wacho ni Mark Matunga olal to lerane ni ere kaka iwacho ni olal nikech sirikal emanigi system mo ae gweng' ka gweng' kik ipani Nairobi ka onge gwenge Nairobi ka bende wan gi jodong gweng' Nairobi ka wan gi assistant chiefs mamoko bende kicheko malongo biro ni assistant chief moro ma Lavington a gweng'u dala wan gi assistant chiefs ka Nairobi ka wan gi chiefe Nairobi ka wan gi DOs wan gi migepe go te miyo kata mana kumidake no bende nitiere jaduong' gweng' nitiere ng'ama nyalo lero wachni kata nitiere jok mamoko ma bende nyalo lero miyo anto abro pogora matin gi jo civil society nikech gini kelo negi reports to kapar ni gin gi the capacity mar ng'eyo ting'eni nitiere nyithiwa moko ma bende wang'eyo ni jonjore koro nitiere bende kaka gimbe gilal ei piny ka kaluwore gi gik magitimo koro sani dong'e ni asome gazet ka nikia ni nitiere ng'ato mane Trans Nzoia ka obeto nyawadgi to jopiny oduogo timang'o oduogo negi to nitiere jomoko bende timo timbe njore to gilal giringo kata mana gidhi oko mar Kenya to in janyuol ing'eyo maber kae to koro in ikawo thuolo idhi report ka human rights nyathina otimang'o nyathina omaki kata ne nyathina obed abducted onge ng'ama nigi the capacity mar ng'eyo ni what is the exact number sirikal ema nigi that capacity miyo asiro wach mheshimiwa ni sirikal
jok mantiere sirikal owinjo okel joge kanyakla to chak timonegi dayo dhok ni iwacho ni ji 62 sirikal wacho ni ma in jogi igologi kanye kwan makamagi Dr. Iska kaloro wach mara ni gin kanye ino ni chiro no ne gin ka kanye era mo gitimi ke kelo giwolte ne ba koro sani gipenyo ni jogi to koro gin kuri wacho ni desk na gbe loso kagi ka deponi sirikal ka nigi tuon ke sirikal nigi teko matimo gi duto ema nok gida timo nonro no gida loso desk ni koso nyaka jiugi ajiwa mar mondo mi gikete erokamano aparo ni twak gi points mowuok go kwa nyalo timo gi kaka jo Kenya nyalo terwa somewhere en adieri ni sirikal kaka nawacho en gi chenro nyaka piny mogik tu mondo wang'e gik moko matimore kaka en ayanga onyalo bedo gima lit ni nyaka gi sani kaka jo Kenya ni ok ni ng'ato wacha 10 ng'ato wacha 13 yet wan gi capacity mondo riw gini ana sero weche ma jowa dwaro wacho mondo wabitiyo gi structure mana wacho mag sirikal ka en yot nitie mondo mi wayude ne joma ni kanye gin kanye notho adieri to kata ka notho samoro moko notho e gige giwegi not necessarily e wacha ng'anyo mane dhi mbele kato kama otimore I think obiro miyo kaka as a country wanyalo chango nyalo chako bedo e lit mokalo nikech ng'ato ka ng'ato koro nyalo timo otimore kama koro yao desk moro kata miyo ji thuolo mar kelo paro kato activists gimbe gitiyo maber giketo wantos to koro ginwa gik madieri source of information kata kama gide data very important wamones data gi mondo wang'e the exact position kaka Kenya chalo e weche manotimore go erokamano ahinya paro thoth ahinya kuom gidwangi duto kama gitiere ko oganda olal nonro metimo kod neno gidene gichopo yo makare ng'eni paro to thoth ahinya mamero donjo kar kaka wuok kuom joneno ang'o thuolo mag somo gi kinde mang'wa dhi nyime kod chenro mano kama ntiere kar kae kuom jwangi sana dana winja ne sigana molos makar kae kotenore koda jalup governor mano ma Homa Bay mano James Joseph Oyugi Magwanga nyakora mongi jwang nyaka sane report ma yangore kar kae ni jalup governor ma Homa Bay Joseph Oyugi Magwanga wacho ni ngimane kamarach kaluwore gi kod monj mano ma wach kanyo notimore e ranga dalane otieno manyocha Magwanga bende wacho ni jo osebedo koyudo siem e wi ngimane nyaka ne jaod bura ma Kasipul Charles ongondo were negi giko dwe mokalo wawinya ne siganani E report mane okwongo kwa kombui otieno manyoro, jalup gavana ma Homa Bay Joseph Oyugi Magwanga ne olero gigo mano otimore ne jofwambo. Ne abiro dalana ka tayudo information ni abedo trailed. Koro ka yudo information abedo trailed, koro alweyo yo mane owinjore be na lo. Monj makamai Magwanga wacho ni obiro mana ndalo adek tok kane oseiki mane en jaod bura ma Kasipul Charles Ongondo Were ma bende ne ochiel gi magina liel ma bende Magwanga ne okoriwe. Chakre liel ne nitiere ruma mane dhi round mogik nyaka sama koro nogik ma pesa mana oro mar liel noduogi. Commissioner ma county ma Homa Bay Moses Lilan oyango ni ne oseoro jotim nonro e alworano mar nono matut kotenre gi report makamano. The County Security Committee has this morning dispatched a team of investigators to the scene to conduct thorough and comprehensive investigations into the circumstances surrounding the incident. We wish to assure the public that the Deputy Governor is safe and in good health. And indeed, we have spoken to him, and we have also advised him to take statements with the DCI. Lilan bende okwayo oganda ma Homa Bay mondo were kod fuong'o weche ka okwayo ni omiyo bila nafas mar timo nonro. We strongly urge all leaders and members of the public to remain calm, refrain from speculation, and desist from making reckless or alarmist statements. It is essential to allow the investigative processes to proceed independently. Governor ma Homa Bay Gladys Wanga oseo monj makamano ka okwayo oganda e county ma Homa Bay mondo nyakue ka bende okwaya pise matimo nonro mondo kas timo nonro makamano. Homa Bay, we have recently faced
tragedy, and I have also seen reports of an attempt on my deputy governor, attempt on the life of my deputy governor, and I want to say that the investigative authorities should take this matter up very, very seriously and expeditiously, and investigate and leave and do it thoroughly and as soon as possible, so that we don't get to a point where we face what we have just seen. Kaunti ma Homa Bay osebetie nyong'ong' e kinde mokalo kaluwore kod ang'enge mag siasa. Nyakoro mo jwan report makamano kelno kanyo kod Lydia Okeyo. Achako kod Mheshimiwa Tom Odege e bura manyatike. Gima timore kaunti ma Homa Bay. Joka report makamano. Ka winjo kaka Oyugi wuoyo, owacho gi dhoge ni nonwang'o information moloko route manodhi lo. Apani mani kumonego police pike go up, nikech en wuon konwang'o information kako nwang'e no gi ng'ama nomiego no e kama onego bedo godo picked up mondo gifweny ni information noyudo ni source mare ne nang'o mondo gi okony fwenyo ni ang'o madhi nyime ka. But maduong' kabisa manyalo wacho ne joma bei kawuono ni kik wati gi nek Ong'ondo Were mondo kel a lot of storm in Homa Bay politics. It's not good for them. Gina gima dhi miyo gi problem kendgi giwegi, nikech police timo tijgi to ka girwake siasa to gibiro end up ni gibiro bedo gi problem maduong' moloyo ma gin go sani, nikech kawuono Mangowa duokne pesa ne tero Kawere pogo ka week. There was an attempt on his life. Koro ibiro no ka gima wacho kacha minyalo winjo mapiyo en ni chal ka gima jok ma chiegni gi Were koni ni kode ga ginga. Ta ginga ne na ginga mane, nikech en wuon nyaka sa mogik sani pok omake to Were dong gibed kode ga ginga mane, nikech okane ka obedo gi gimoro mwanyalo wacho ni en suspect, okane. To kopo ni en siasa ma Kasipul madong mi koro kata joge Were chak lao the deputy governor, nikech ji te ong'eyo deputy governor gi Were to nok winje. Kata ka dipo ni en siasa ma Kasipul ema koro dwa donjo ka, anyalo kwayo jowa ma Homa Bay led by the governor ni gimany yo ma ginyalo cool godo tempers. Ok wan really lose more people. Kata siasa ma Homa Bay nyaka gimanya way minyal kete godo mokelo kwe kendo gana, nikech kodhi kaka odhi ni iga ariyo modong' mbele kagi onge gibiro timo Homa Bay, nikech gina dwa lawra lawa throughout. Koro an gima nyalo kwagi ni ka nitie gik matindo tindo biro kelo tension e kind Homa Bay, giwe police o investigate for Ong'ondori matieki. Kar joka Kasipul giwegi be nyaka prioritize peace, kato kik giti gi wach mar nek Ong'ondoni mondo kel problem mang'eny Kasipul molo ma gisebedo go nyaka sani. O gidhi lose a lot, gidog chien ka nitie tension gi nek ka ginyalo cool that tension mondo mi Kasipul people onwang' services ma gideserve. Erokamano ahinya Dr. Isco Oluoch, paro mantiere kar kae. Monj biro mana kinde manok mano bang'i ka jaod bura ma Kasipul wacho ni ji ariyo gi ero kama ok modhre pi, kamano gik mantiere oko kacha. Oganda moko nene ka gima en siasa motedi, kendo siasa mamedo tedore kaunti ma Homa Bay. Resruok mosiko nyalo nenre. Erokamano. Awacho ni kama ji nitiere pogruok mar paro nyalo bet. To ka pogruok mar paro bet, gima maduong' ma koro wapenjore, to ere kaka wang'iyo kendo waloso pogruok mar paro. En adiere ni Homa Bay ji pod ywak kaluwore gi tho mar legislator manonindo Joro pok obudho, pok okawo ndalo. To kendo kama chielo kaka mane jaduong' Magwanga wacho ni ngimane ni marach. The same thing Mosenindo, may he rest in peace, no wacho kamano. Koro ma
gin gik mok nyal kawa ka yamo kendo amor kwa winjo dhar gi clip no to already investigations etimo. Amor gi bengi ma Governor ma Homa Bay Mama Gladys Wanga wacho ochung kendo stumo wach mar ngima mar jalupne ma bende koro chalo ne bwogone. Koro nada wacho ni siasa samoro nyalo kelo gik mathoth ahinya siasa muhiu samoro bende nende wach ne nyabeno pogore kotude gi siasa to gimoro amore neno ke siasa. Nada wacho ni Homa Bay walamo ne gi kwe mondo pogruok matindo mag paro ma kawaida mar dhano kik mi Homa Bay odhi bede picha moro ni en kar lweny kod siasa kod tho. Homa Bay no bedo gi gik maber kane gichako. Kapo ni tuomruok gi odhi obet to gi dhata dongruok matimore luoro biro bedo. Jolony manyalo kelo mwandu kendo ma oko kata kuonde mopogore bende kaluwore gi wechegi onyalo ketho mang'eny. Nawacho ni ka ber kendo nakwayo kama siasa nitie waole pi mang'ich sama wanono ndang'o matimorego. En kore na lwedo machielo kendo investigation dhi mbele. Wami jogi thuolo mondo gol gik moko matimore to books. Ka en wach minyalo lose to mondo lose to Homa Bay walamo ne gi kwe kabisa mondo kata ne moko mosebedogo wadhi mbele maber pi mang'ich ol mondo gavana bende ochako tich ene gavana mamiyo gweng'wa kocha. Piny ne mor kode to ka weche gi timore ya koro ji luoro nyalo bet ma wet gi maber mane biro mbele gini ariyo gi nus pod ng'eny. We need to work. Daktari, yes. Ng'amonego si majni kama gintiere karka. Gin jo siasa joko koso gichala nikech e county no bende nitiere duond buche mopogore. Ng'ama onego bedi biro karka ko bed jatend piny kata joge mooro ka jedhi ne ka gi jo UDA. Ka en tim mar ODM mane olando kine mokalo ni mano zone margi ka gitemo biro kanya koni gini oyo ma bede space ma ogana moko nego bedi ntiere. Ng'ama yeye onego bedi simo match mantiere Homa Bay ka dipo ni en match. Ero kamano nakone inyaka ole pi match madwa liel chano dwa liel nikech wasenene gima ng'ama simo gini ok en ng'ata achiel. Gini makoro luongo ni the multi-stakeholder ji mang'eny ji multi-stakeholders ma Homa Bay. Homa Bay County nitiere kata gi jodongo joma ideo miwinjo kiwe kata joma oyier. Nitiere joma ideo minyalo winji. Nitiere oganda mopogore. Nitiere be joma nigi interest e weche mag dongruok kata investment. Ka wabedo gi gima fora machalo kamano to koro wagomba kaka jo Homa Bay ni yawa. Nobedo kama mawuok kama watimuro nang'o. Koro ng'ato ka ng'ato different organizations nyalo timo mano including Homa Bay ma jodongo madongo mantime maber kogono like Luo Council of Elders bende nitiere mondo weche matek madwa wuok gi samoro ikaw mana advantage ni siasa to samoro gimote machielo onona nenda ang'o matimore both formally and informally mondo ayud konyruok. Ero kamana ina chopo ko muodo Homa Bay. Dr. Mark Matunga gima timore county ma gima timore county ma Homa Bay en siasa. En piwa siasa onge gimoro ni insecurity ma Homa Bay gima timore na siasa maji larore nikech Homa Bay sani iwacho ni en hotbed kata hotspot. Kikawe gi Kasipul tichake iriwe Ndiwa motenore gi gweng' mheshimiwa. Gima timore maduong' en siasa. King'iyo gigo malong'o onge de ne kuom jopiny onge insecurity ni kuom jo siasa emomiyo ineno ka gitugo gi ngima e yo mayot kabisa. Ma gima bro kelo kwe e Homa Bay en ka jo siasa oloko kit siasa ma gigoyo nikech gigoyo siasa mar violence to kendo mano ging'eyo ni e adiera matimore Homa Bay. An e gweng' ma Mauta e name iye kucho ma kata polise bende onge to yudo ka kanyo ji odak adaka maber. Magi machandogi en mana ka jolupo wuok odhi luwo omena to iyudo ka jo Uganda timang'o chapogi. But e gweng' ka gweng'
nikech waduto ae gweng' kata imbende ae gweng'. E gweng'u kanyo ni winjo ka kawuono gimoro wuok ni ji ne gore nikech achiel ariyo adek. En mana weche mag machenda ahinya gweng' gin weche mag kiewo. Mane gima chenda ahinya gweng' kata i anyuola. But tension moro makelo weche bila mag nek mantiere ni yudo ka gwenge okwe. Un jofwambo gi keyo un mulandonwa ni nyoro Yugi Magwanga nyodwa negi. Koro ka wambe koro wabuok Nairobi, wabuok Mombasa, wabuok kata bane jok me yo mabego bende timango. Buok ni kare wach ne nitie. King'iyo malong'o Liend Ong'ondo Were, Yugi Magwanga en deputy governor mar county ma Homa Bay. Kendo en achiel kuom jotelo mawuok Kasipul. Ka okawo thuolo mochiwo pesa ne Eliel, ane pok aneno mwalowa ka ji kata ng'ami wacho ni nodhi Tanzania monego ng'ane kata kochiwo gimoro Eliel pod ji rwaka kata ji yiene mondo mi obi oywagi. Onyalo bedo ni ok odhi Eliel, to an kaka jatelo to jalupna ma ae gweng'ni to katimango okobiro okodonjo ka. I mean, it is pure politics. Kenina no puonj ma iyudo ka Iska gi jaduong' Odege miyo en ni kit siasa wa ema biro tiekowa kendo ema biro hinyowa. Ka deputy governor Yugi Magwanga oyudo wach ne iluwe kata ni obedo trail ni oluwo yo machielo, ere kuma owinjo dhiye to seek refuge? Owinjo dhiye police station to en nodhi kanyo ugine ne kan ka oseyudo wach odhi kanyo ogosi momo ya ona rangach to odonjo straight di donje odi ka ibedo trail tige ni wach nitiere kata podi dhi odi kata ni in gi bodyguard to ng'apa ni bodyguard mar Were manyo mak ka podi rely kuom bodyguard. Owinji dhi a team report a police station, you go to the security agents, this thing needs to happen. Kata kuma jogo nitiere go owinjo otep the police mondo dhi otimango. Koro why ure e siasa mar nek kidni neno ko ong'ad lwet ng'ato molwar nyo ng'ad lwete ni okwelo okapa ni nitiere pinye moko minyalo ng'ad lweti ni kwelo ong'ad lwete ni entiere nitiere jok mopingo kisiasa. Koro gibachendo Homa Bay en siasa marach mar nek. Jok mabro kelo kwe e Homa Bay gin jo siasa, nikech jo siasa go ema kelo pogruok e piny kendo ema kelo nwa tabu. Erokamano ahinya. Githuolo nyakuna mojoro sa dakika 9 tok sa ariyo mar okinyi ma kawuono. Weche thoth ahinya giwa temo donjo kar ka ang' aduogo ka mondo mi ang' asomgi achiel kachiel kaeto bang'e wadhi e twak machielo bang' yweyo ma wakawo sani. Nitiere ote ma oor kae ni ma Ongudho Reloaded owacho ni yawre Cleo penyna Dr. Iska kod Honorable Odege to uso kambi mar Sony to uso kambi Sony ni dak ne okawe pach jopiny koso gin okaw margi kaka jotelo to piny nie mudho. Aduogo kod wach mar sukari nyakoro mojo ang'o mit ahinya ponono nitie mit gi lit mar sukari wakaw ywe masani kik dhi mabor. On Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Step into
into history and uncover the wonders of Egypt with You Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile Cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Yuoye wich mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom yom kendo nyalo chote yo mayot. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng' kod odiechieng'. Winja pari, inyaki puonjri kaka ini wuon nyalo konyri. Okabi bedo kodi pile mondo akonye gimoro amora. Iwinja? Iwacho kamano nang'o? Ana wacho ni adier to in nyaki yiego. Woktich ka woktich wakelo ni duon ya wotonagi. Kabende tichario katichario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tichadek katichadek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tichang'wenya Koromoge Juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo Nyakoromoga Juang. Ka wakelo ni jo thumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Nyakoromoge Juang machiegni kendo wantiere ka wadhi nyime kod chenro achiel kachiel. Wacho ni waduogo wakawa ne ote kod paro mantiere godo kato bang' wadonja network ma bende wadhi bedo godo kae mara adek ka warango weche matimore sekta mano mar sukari. Kaka usebedo kae kukwayo twak makama mondo mi ochopne yo makare, agonero kamano ahinya sama ntiere kar ka bitare soche mudgi mkara riu macho neno okinyi makawuono. Wacho ni maneno matimore piny kae ok yot. Wacho ni waket mana lamo e gigi matimore. Ayodo Junior Vincent wacho kar ka neno waka ntiere ka Chieng' Bongu mantiere Koyugi piny machwe. Wach magwangano to komora kata matin. Sirkal owinjo donjo wachno. Erokamano. Geoffrey Nyawara neno waka ntiere Nairobi kae Makadara. Ramogi TV ler kabisa. Erokamano kuom ote mari. Ntiere ote madane mondo muorna ka ikona paro mantiere e chenro madhigo kar ka achiel kachiel. Ma Vincent Kajomo wacho kar kae ni we need dike along River Nyando and awach. Koth medo chwe kaluo. Iwacho neno waka ntiere Gemrai sub-location north nyaka Chwode nyaka sub-county. Iwacho ni neno wagi your lovely wife Lilian Onyuro min daktari. Erokamano ahinya. Ntiere ote mamoko mapoda daido kar kae mar mondo mi ang' ayudi gi achiel kachiel madonjo kar kae mano Mashemo to wacho ni greetings Cleophas aluo twak kendo mor. Tulo kod Ang'enge ma Homa Bay ochomo kamarach. Aparo ni siasa machon ema osechakore Homa Bay. Nyithindwa odembre kendo kik ti kodgi marach gi jo siasa. Wach magwangano should be investigated kochakore gi jal mane ogoyo simu to the suspects. Meko otim kendo ochwalgi e doho. Jotend siasa ma Homa Bay bende okum dhogi. Mos na welo. Mosu. Ote buchopo. Erokamano. It's a good one. Injinia Zaro Kanyamboko wacho ni Mosa Dr. Matunga. The kind of politics of recent osebedo mano kadhi mbele Homa Bay kelo luoro ni 2027 could be uncomfortable if urgent action
not taken. Odhi mbele kanyo kowacho ni intimidation, violence, threats, assassination and stage managed attempts gin outdated politics ma ok wabiyie. Ni Lazaro Kanyambok ma Kariobangi Jamaguye Kenya East. To kamana enya Ruth Nyathio Chieng wacho kama bende mbui mar Facebook jatend piny biro miyo ji ok trust wechege. En owuon otuo dhoge ni ne onge rowere mane obedo kidnapped. Koro sani to wacho ni jogo mane obedo kidnapped osewe thuolo. Penjo en ni adieri ni kanye. Mar ariyo wacho mabe ok ber wach nek ok en wach monego okaw mayot. Ong'ondo were ne oywak ni gimane ni kama rach to onge. Wacho kanyo ni to onge gima wacho ni onge ng'ama nodewe. Sani koro yugi magwanga ema koro ywak. Nyaka sirkal koro kaw okang' nikech prevention is better than cure. Honorable Wanga weche oseluoro mang'eny. Mano manyalo ketho kata ombulu ma 2027. Mano paro mondike mbui ka penjo en ni winjruok mane mantiere e kinde jalupne ne nyalo bedo nade. Wacho ni nawe ni yendwere to jalupne ne ok odhi. Mano marumo be gin pure politics. Aloto akano moja inako erokamano nyako mote mari David Ochola janyabola wacho kamae Homabay ayudo otinno kendo yaore Cleophas Mosnawelo mosepeka tema ni studio kar kanyo an pacha en ni joluo nyaka wuog e siasa mano mar bonde pala kod chwero remo nikech mago ok kitwa. The reverse of funeral contribution mano mar Honorable Oyugi Magwanga, his absence from the funeral within his own constituency. Watching the attack of his vehicle just a day after funeral Maruere who was killed in is a clear signal that Homabay political circle watching be captured by political thuggery. Mano mantiere karkanyo watching which might influence parts of Luo nation come 2027. Joluo nyaka wuog oko e watch nek. Sana young people must avoid being used. Actually, we were known to be clever and wise in ideas, not killings. We condemn it. Kabisa, Honorable Wawachokani David Ochola, Janyabola Central Nyakach Ward, Kisumu County. Erokamano nyako mote mari. Paro thotha nyama osedonjo kar kae. Ang'eni nitiere gigo ma jopiny olose mabende wanyayo thuolo mar golo paro. Ang'eni ada loko tanga ka loko tanga adhi mana penjo mopenje wach mar sukari cha. Achiel kachiel kaka inyalo loki. Siasa mingoyo kaluowa. Koko gionge kate kaunti ma Homabay kende. Gigi waneno kata kantie kaunti ma Migori makaona nigi jo Migori ariyo Dr. Iska kachiel koda ka Mheshimiwa Tom Odege. En lawruok milawi 1 hour kata plus oketa kata 1 hour sana mino kalo 1 hour inyalawi mikale sibania pode dhiga 2 hours 2 hours ilawi matek ainya kama gintiere mondo mi siasa ni oloki joma tindo ntiere equation ni duto ting mane magintiere go kaka kiwacho ni ka gin jogo ma inego gin jogo matindo mantiere karka ka gin jogo ma yudo hinyruok gin jogo matindo Mheshimiwa Tom Odege mondo mi oloke siasa ni orange yo machalade yiero to mana higni ariyo kende to gana chope odhi chalo nade thuolo ma higni ariyo anyalo kwayo josiasa mang'eny ma wan godo mwalo ni ginyalo biro benchmark Nyatike kendo bise penjori gime kokonge Nyatike ang'o miyo kokonge Nyatike koro wapenji ke sani an kaka jatendgi an ema kuga embrace peace makata ng'ama biro madwa chung' lak gimo nyalo wacho kuoma makati dhi Nyatike sani bugi Nyatike gibo kono dege to ero kwe kata Migori miji wacho ni koko nitieno ibiro winjo koko goto kibiro Nyatike tido ka koko gonge kata yiero mag party ni ng'ado lwet jigi Nyatike mago nyeonge koro gima important ni kiki expect kwe ka in owuon ok ikwe peace ma wawueni nyaka chakre kodi wuon ni jatelo kati bino kaka ng'ama biro gi violence jopiny biro kone ni mato nyok kitwa ino ka jopiny wuoka kuome kende wuon ka gimotimono itime e lela achiel to jopiny dhi kondemi makama idhiye jibi koro ok dhiye sani anyalo koni Migori kumwae nyaka nyo wachak bedo machiegni gi sirikal ibiro yudo ka koko cha
okaro wacho ni reduced oonge orumo manyiso ni samonyo wan oko mar sirikal cha kare sirikal nye lwete nie kokono koro kwa donjo makoro ji te ng'iere wang'e ei sirikal ka ng'ama sirikal nyalo chwako kidwa ka koro ji ng'iere ma ji rom kokono koro onge akeni baka nyeo ji chak bedo machiegni sewinjo koko kendo orumo kara tiaga soko badego liete ka orumo ma Homa Bay ni chuno wane nyaka ochakwa noni ane matut gibumeto tamore rumo ma Migori orumo kata kidhi Kisumu gino kibiwinjo kata Siaya okibiwinjo why Homa Bay aweyi kaji erokamano ahinya Dr. Iska ayudo pachi nitie ote modonjo kar kama kuom joneno mopogore opogore ma iwinjo mire duoko sane kapok odinyo erokamano aneno kaka dwasego mbaka gi kata ka joneno bende wuoyo chandruok mantiere makelo koko en siasa mohiu mana wacho cha jandiko moremo maka wacho ni nitiere walos tudruok mari matin kato bang'i kona kanyo ni wawito duondi kamano ang' waduogiri kaniri Dr. Mark Matunga wach modonjo kanyo ma kuom jowinjo ino kata moa kuom David Ochola Nyabola Shemotho giduto en mana kwayo rowere kik ti godo chwero remo nok en kitwa kaka oganda noyo kaka jok ma wise jok matiyo gi wigi kod ideas makare siasa mag bunde kod nek an adwa pogora gi paro moro matin kanyo nikech thothne ka waloso wanyiso ga rowere ni kik ti kodu jok matiyo kod rowere gi gin ng'agini gin jo siasa omiyo jok mowinjo wakwer nikech gimomiyo rowere yudore e thuolo ma inyalo ti kodgi en ni yuto ni piny tije bende onge koro ji manyo to jatelo kobiro to miyou gimoro kaeto timang'o kaeto tiyo kodu ng'ama tiyo gi rowere gi gin jok mage gin jotelo Mheshimiwa Odege owacho gimoro ma is very important ni nyaka nyo ji donje e sirikal kendo amora ahinya ka en achiel kuom jotelo ma recognize ni sani wariwore ei sirikal waduto wang'iyo weche mag dongruok kata wadhi mbele iyudo ka nyaka nyo ji donje e sirikal piny koro kwe ma rowere ma thurwa wacho ni oyo ka en ng'anyono to jo wamunyore wamondo dhi otimang'o wamondo dhi ong'any nikech wan kaka jo siasa kata jotend siasa jotend siasa manyo wuok to go tung to wacho ni piny lal piny rumo wuoguru mondo wadhi e ng'anyo onyo ka en sirikal manyo luongo mondo ji odhi e ng'anyo gin jo siasa ma wacho ni gini omawa kata gini timore kama wuoguru mondo wadhi watimang'o to gin giwuok to roweregi magiketo mbele koro kata mana sani kuom wach Homa Bay an akete mayot ok ni kata sirikal kata ni jok manade kata ni johala ok tim magi mine wa ok tim gigi wuone wa ok tim gigi jok matimo gigi gin jotendwa mwayiero ma jo siasa kata jotendwa ma bende dwaro mondo mi odonje siasa gine ma gitiyo gi rowere koro jok mowinjo kwer jok mowinjo chak kwer mokwongo kata otere seminar kata odhi owuogo gin jotelo ma jo siasa ema tiyo kod rowere ka giweyo tiyo kod rowere ok bina ka gidhi e ng'anyo onge youth moro amora manyalo chiewe ode modhi ni en koro ting'o kidi odhi e ndara odhi goyo mtoka e thurwa kucho onge to mana achiel ariyo adek mogoni gi sime kata monyisi ni omera nitiere pesa moro ka matin biuru kaw diure ndara kucho ugo koko ugo mtokni gi kite kata in bika mondo kata neno kata na tho mar were jotelo gi te gin jok mating'o bunde jotelo gi te kata Mheshimiwa Odege gin jok mating'o bunde to kine ka gikawo bunde gigogo jok ma gilaro godo gilaro godo kom kata jok ma gipiem godo ke siasa jok moko none ma gitimang'o ema gioro manyiso ni
rowere ema gioro kata jomoko ema gioro mondo odhi otimnegi ang'o, odhi otimnegi yo. Koro wawere gi rowere, wachoma jo siasa ter jotelo mag siasa kaka Homa Bay. Wan gi jotelo mag siasa kichako kuom governor, idhi kuom senator, idhi kuom women rep, idhi kuom MPs, idhi kuom MCA, mage jok makelonwa tabu ei Homa Bay. To gi jok ma bende laro kodgi kombe. Mage kuondgi kuma tabu ae. Homa Bay wan jok mokwe, wahero dongruok, wan gi hera, wahero unity. To jok makelonwa tabu gin jok mantiere kombe sani, gi jok malaro kodgi kombe, e jok makawo rowere to gimiyo bete to ngado lwete jok mamoko. That is the problem, and let us just face it. Ka in governor, face the problem. Ka in deputy governor, face the problem. Ka in MP e Homa Bay, face the problem. Une jok ma kawo rowere tutiyo godo. Ka in ng'ama laro kom gi governor, ilaro kom gi deputy governor, ilaro kom gi mbunge, une jok makelo problem. Mage the problem. The problem o gin rowere wa. No. Rowere wa gin jok ma bedo used. Gin jok ma vulnerable. Gimo winjo gitim en ni manyo kaka rowere inyalo kony instead mar kawo rowere ka gitiyo godo. That is the problem we have. Inano kama mheshimiwa onyisi ni nyatike okwe. Nyatike okwe nang'o? Nikech jatend siasa makanyo is approaching politics mopogore. Ong'iyo weche mag siasa e yo mopogore. An asedhi kode e function mare mane wantiere jotelo mang'eny. Mwabedo kod mheshimiwa Udegi. Aneno ka jok malaro kode kom, wachiemo gode mesa achiel. Koso mheshimiwa Ariambo. Dong wabedo kamoro achiel gi jok ma bende laro kode kom. Mwachiemo, mwadhi e function, mwawuoyo, nen function mar sport. Mwawuoyo, mwatieko, maonge jok mabetore gi beti. To why Homa Bay? Homa Bay en ni jotendwa onge gi the capacity mar political tolerance. Gionge gi ng'icho moro mar ng'eno ni to ere kaka wanyalo timo siasa wa e yo mokwe kata bed ni wapogore paro. Ere kaka wanyalo timo siasa wa kata gi ng'ama lero. That is the problem. Tabu ma wan godo en jotendwa kata mana Makasi Pool. Makasi Pool en kit jotelo magisebet ka giyiero kata kit jotelo malero madwaro kombe. Mano is the problem. Okay, ni yudhe Makasi Pool ni koro gin jok mo okichora kicha gi beti sate gidwaro beto. No. Jo siasa wa jotendwa mantiere e kombe gi jotendwa malaro kombe ema kelo problem Homa Bay. Ok en sirikal, ok en jok mabedo blamed ni ng'ane gine makelo jogo ma wang'eyo gi te. Jo siasa go te wang'eyo. Jok malaro kodgi kombe te wang'eyo. Wakelo list no te to jogo mondo ket piny to osiemu wangi. Uru tiyo gi rowere mondo mi kwe obedie Homa Bay. That is the only way mwadhi yudo godo peace. Kati kela jaduong' mane, jaduong' ne bro wachne jaduong' no mano ja UDA, mano ja ODM. Jaduong' ni kata mana pastere bendi bro wachni ni pastor ni mani ja UDA, mani ja ODM, mani ja kama. Ete ngini bede pastere kanisa ka bede no kakoro kata mna pala be odonyo. Koro kanyo wawere gi weche ma jotendwa. Tabu ma wan godo Homa Bay. And jotelo mag siasa. Let us face it. To kiko wuonde be umbe kada jofuambo kod kayo. We uru tere wae penjo moko mang'eny ni igine kama. Let us face the fact and let us face the reality. Tabu ma wan godo en jotendwa moyier gi jok malaro kod gitelo. Mage jok matiyo gi yudhe. E kinde monego bedi ng'ati loso ng'ena abiro Dr. Eska manasani. Dr. Mark, jomage monego bedi bedo e opara manyime, mano mar winjo. Kata mag loso gi jogi. Ng'ama siemo wangi. Iwacho ni Luo Council of Elders, kanye kama onego bedi gibede mondo mi gibedi kamoro ma central. Kanyo gichayo te. Kamano ne gisebito. Iluongo gini jodonga ich. Jok man koni luongo jodongo ni jodonga ich. Jok man kocha luongo kata Luo Council of Elders. Dongendo opogore sana. Ing'iyo ni magi jok mane ni Jaraele moyiero to magi jok ma wan ok wantiere mrengo ma so kanyo you see already there's a problem. Jok ma bro kelo kwe mana ka kiwinjo Nyatike ke Nyatike koko ne ntiere kabisa ok en miriambo for igni moko mokalo go koko ne ntiere kabisa ma bende wan nwang'eyo ga ni Nyatike. But kaluwore gi jatelo mantiere, and I'm not praising him because he's here. I would tell him that problem nitiere. Jok mabro kelo kwe en kochakore gi governor ma Homa Bay.
kodhi kuom wabunge ma Homa Bay kaeto gi jok ma bende laro kombe gi jok moyiergi magi jok mabiro kelo kwe. So gima gavana owinjo tim oluong a peace conference Homa Bay jok malaro kombe te gi jok mantiere kombe mondo mi ka ok onyal kete Homa Bay to oyie kata mana tero gi bed Mombasa gi bed gi peace truce mondo mi gikelnwa wach kineno ka jotelo okelo kwe gin giwegi to kwe biro bede to ka en go kor mineno ka ji go kor ni an gin to mani bede pinya onge kwe mabiro bede to jotelo gi ema tiyo gi yudhe kanye kuma konyruok biro aye. Erokamano ahinya. Dr. Isco Luoch, manotimre kanyo nyamala dhi nyime kama ni icho. Erokamano ahinya. Aparo ni obedo well executed gi my two colleagues. Ina monda med ni wach mar siasa mohiu madwa bede kitwa kaka joluo yiera ni kapok obulo ng'or tisedong jodwaro osewuok. Koro iyudo ka jadwaro odwani mondo defend kome. Ng'ama dwero ng'ama tiyo dwano defend orit kome obed maber. To joma dwero bende okasore bath pap ka. Kanyo bende kelo chando. Koro mene wacho ni siasa mohiu kethonwa dongruok makaluo. Koro en mana ng'wech saka sa wan masiku wanego mana mach firefighting. Koro ma bende wapara ne wadoge drawing board mondo wang'e ni nitiere esa ma gimoro ka gimoro timore. Ma wacho jandiko moro mwaka bende wacho ni nitiere esa ma gimoro ka moro timore. Ka sama waseyiero kaka joluo waen back mar tich mar dongruok mondo jomodhi moyudo thuolo kech ng'ata achiel tema dhi. Namba 2 3 o support moro cha mondo dongruok obedie. To ng'ama osedhi bendo tem mondo embrace joma no dwero gon ke jogo be nigi ji behind them mondo koko manyalo bet bed maonge like what Mheshimiwa Dege said obedo piny gi joma negi menyo godo magi nyalo go mbaka giwuotho kanyakla achiel. Koro miyo nyiso jopiny kwe makende ahinya. Koro joma tiyo gi joma nomanyo mabenye gi siasa moyiu gimbe gine aka wanyalo embrace one another, tolerance me wachocha. To wach joma tindo nitiere kido moro kuom jo siasa ni nitiere clot moriba mane ikane yenda bara en vulnerable nikech mondo chikre bangi sakasa. I think macha bende ikethonwa dongruok ma joma tindo. Joma tindo ng'eny gi biro wuok oko nikech onge gimotim. Na ringo kodi e siasa idhi koro wadong ka koro iketo ka wach moro biro to un kanye wane jawo gi kidi wane waya ka obedo ka gima kamano wamiye wabe ukete gimo ma deliberately ni ka sayudo kata ka jasiasa ng'ama tiyo no sayudo to jo youth okonyal konyote but there are a lot of empowerment programs kata mana within gweng ng'ama onge gima timo en ng'ene onyalo wuok mondo ogo koko mondo sama wamanyo peace kaka Dr. Matungo wacho ni jo siasa gete manyaka kelnwa kwe. En gima lit makelo kuyo ni kata Luo Council of Elders manomi luor gi wach ma daktari wacho ni tinde gi chayo ni jodonga ich. Ing'e ni kanyo bende okethonwa kaka joluo. Macha was institution maka wach tek tiluongo. Koro sani wacho ni gin ma gin gi pek, gin ma ginyalo kelo kwe. To buk moro nwa somos chon. Ka en monengo kel kwe to en okelo pekeni. To kare ng'ama notwe ni okot. Ng'ama dhi tweyo okot, ng'ama dhi kelo gi together. Koro ma biro chuno nikech kaka oganda nyaka wane ni state ma wantiere to rach. Otamo development, okelo thone nyithindo, okelo doko chien mang'eny. Ere kaka wawuok kanyo. We must own the process. We must accept ni wan marach and it is time that we changed. Lepo 1 hour cha. Lawe 1 hour nuko ni koro 2 hours. Atito tone down no dok chien. Abiro lawe 1 hour medo lokore slogan. Omiyo wa picha marach kaka oganda joluo. Nikidhi kanti dhila omiyo picha marach kabisa bendo kela chai ekindwa gi oganda mamoko wabiro go koko nyaka karango. Koro our leadership, political leadership wabedru together mondo walos kaka wanyalo dongore kaka oganda. Erokamano ahinya daktari kendo kelosa kamano omiya paro gigo ma otimore chien nikech nitiere kaka kalo Mugi TV bende ka wan chi yiero mokalo. Iwacho ni achiel kuom jogo mane okalo matek iwacho weche mag lepo kagin 1 hour. Sani la 2 hours. Yes. Sani abedo 27 in the med gear. Machielo manyabeto walemo mondo kwe makendo bende kidegi mag siasa. Koro mojo onda loko tanga kendo ran mit gi lit mar sukari. Jogo mantiere e sekta mar pur mor kode. Wegi kembe moko nyabedo ni ok mor.
to ber mantiere kar kanyo koro moge jwang en ne oganda duto tinende nyakoro moge jwang tarik 9 dwe mar 5 no ket gini etim mano maketo kembe mag sukari mago mosebedo mag elwet sirkal elwet ji giwegi mar mondo mi otagi kaka sirkal wacho eyo makare nyaka sani jotelo mathoth osebedo ka ywak magi duol mwada tugo kar kae mamoro no wacho duche manyoro moro no wacho juma mokalo achako kod duol governor ma Kisumu mano Anyang' Nyong'o kaeto bang'e nitie jod bura mano loso kotenore kod weche gi mago mag sukari mago ahinya mawuok Nzoia en ang'o mantiere kar kae mit gi lit ni to koro en mane ka en lwet ji giwegi ber mane modhi kelo kar kae kaduogo twak makama mana kama tieko twak mokwongo motieko sani akaduogo kachak kod Dr. Iska Oluoch bende twak machalo kamae mokwongo wawinj duolgi ka olure governor jod bura mawuok imbo mar piny Kenya kachal koda ka jopur mabende loso. We are dismayed to learn that the planned leasing of Chemelil Sugar Factory and Moroni Sugar Factory has been fast-tracked and finalized. This is nothing short of daylight robbery, an economic coup d'etat against over 60,000 farmers involving 15,000 hectares of land. We firmly oppose this opaque lease plan, which ignores the social fabric, existing infrastructure, and public interest in sugar belt sub-counties. The 30-year leases, without stakeholders' involvement, will disenfranchise local farmers, robbing them of land and economic autonomy. This is unconstitutional and violates Articles 10, 11, 60, and 62, which guarantee public participation, transparency, and land protection. Further, we are gravely concerned that the prime nucleus land of Miwani Sugar Mills is being transferred through opaque arrangements to Crossley Holdings Limited. Despite ongoing court litigation, this amounts to criminal activity, circumventing local demands and denying residents a say in the future of their land after the factory's receivership. We urge the residents of Kisumu County to stand firm. We must reject this scheme that ignores the voices of those most affected farmers, workers, and communities. This ill-conceived leasing agenda is not just illegal. It is a threat to land rights, community cohesion, and the future of the sugar industry in Kisumu. I want to ask Kagwe, and I want to ask, respectively, the President of the Republic of Kenya, cancel the leasing contract of Rai re-advertise. Na nikauliza, mbona sisi walitupea Rai na wakapatia Busia ambao wanafanya biashara mzuri Sony? Mbona wakapatia Kibos Chemelil? Mbona wakapatia Vale Moroni? Na sisi wanatupea Mukora? Kwani sisi watu ya Western, we are lesser human beings? Jambo la leasing ni jambo la maana na ni jambo mzuri, lakini tuelewe kwamba nani huyu anachukua nini when it comes to leasing. Wale watu ambao walihusika katika leasing waweze kutupatia sababu zao zote, nini kilifanyika. Wakati wabunge wanaposema hawapendelei huyu, tujue wazi, the right of information article 35 itupatie nafasi ya kujua nini kiliendelea bila kudhulumu mambo ya bunge, ya mambo ya kotini. Nakora mjoga manika mentira meti kilit masukari penye majo tolmoko penye na ngomi ngama oknikare ndire ngomu kama ane utero ka koja Busia ndire yimbo mar penye Kenya omie josoni nango okawona bere acha ko Dr. Iska kata gini mheshimiwa degeni ngimura ango waji eyeka to bange ndire oboke mawuok gazette notice machelo ma revoke appointments mag jokombe mag boards giduto Manzoia Masoni Jared Kopeo Sanini Oko kan obedo revoked appointment mare gijaten migao Silas Jakakimba nenja kanyo ekinjuma moko mantiere karka motingo nyaka Nzoia kama gintiere oketo ganda kama chalnade mokonga chako diangeni sekalo e Sugar Act ma 2024 mae kama nige no dibede odikelo late koso dikelo ber ne oganda erokamano ahinya mit kod lit mar sukari. Aparo ni kama koro wadwa wuoye ni kawuono kama ochope ni nada luonge ni Maisa ene
amedemede mar lokruok in the sector mar sukari kata the epitome of changes on the transformation in the sugar sector. Ogik amedemede mare kendo no gik moko are unveiling mos. Aneno ka muluor gavana machielo wuoyo ni ang'o miyo maudhi ka tiende ni ento oyie gi wach mar leasing. Problem en go en mane ng'o miyo ng'ani okawo ka to ng'ani okawo kamachielo. Mane ma aneno ka wuok kuome. Kaeto governor ma Kisumu be nose lead malungo statement ne donjo ne oganda motel ne kabisa. The Kisumu was a populist statement. Yet gini kama nosechope. Ing'eni nosechopo kama this no return gear. No konya lokore. Nikech leasing ok notim nyoro to gol gi sano. Nosebeda process manodhi. Nosetime motime mugi kama nochopeni. Koro sani wane the product makoro wuok nikech leasing. Leasing en mani ogole kuom ng'ato kod desa kambi higni 30 go. Privatization jamane useto machano bedo stopped. Koro nada wacho ni emit mare gi gik motimore gi king'iye Sugar Act miwacho no wuok 2024 last year November, and then implementation mare ema dhi mbele. To gima ndwaro notimre mondo waduog ndhadhu e pur mar niang'. Jopur niang' osebedo gi pek mang'eny. Kuom ranyisi jopur niang' kaka an ang'ena puro niang' kendo awuok e Soni. Dalana gi Soni en mana walking distance. Koro mane gima wapuro. Thagruok ma jopur niang' ne nigo mokwongo mapek moloyo ne en chudo. Itero niang'i mabudhi to in gik monengo itim. Nosebedo kuom dweche mang'eny. President obiro kendo ne wamor kaka jopiny kaka jopur maniang' makanyo. Mane ochulo nwa gope mane nitie modong' mana mathin mane idhi tieki. To kar mondo mi otiekre to nodhi omedore. Koro jopur niang' aneno chandruok e weche machalo kamago. Samba koro ikawe ni mondo koro dhi e lwet jomoko. Aneno ki an ni nitiere geno manyalo duogo ne jopur niang'. Geno dhi duogo ne jopur niang' nikech kana winjo ka ja Busia mokawo Soni wuoyo to wacho ni kaka notimo Busia odhi chudo bang' ndalo 7. Odhi chudo bang' ndalo 7. Mano dhi kelo chang ne chudo mar pur, deko mar chudo mane timore kacha. Koro mano kotimore to jopur dhi winjo maber. Koro from jopur to gidhi neno maber. Gisama wantiere ni kembe nosedhi makata mana supporting kata konyo jopur e weche mag gik mipuro godo, farm inputs. Nok ichiwo mbolea sani ne onge. To be sama nochopo nochiwe to ing'ade mang'eny. Tiende ni kwa yudo this new team manyien ni wan gi geno kaka japur, awacho ni kaka japur an gi geno ni weche mag subsidized fertilizer mondo niang' obed niang' motegno, niang' madonjo maber idhi kele ne jowa mondo wapur nyalo golo niang' manigi tonnage maber. Mano nosebedo maonge. Weche moko bende ne nitiere ni mabene chando jopur. Japur wacho ni en yore waricho. Kogole ni mondo dhi kabet niangi itero mondo dhi ochope kambi nikech yore richo. Samoro niang' opukore kanyo dhi kawo seche. Sama niang' opukore tiende ni japur ema nigi tabu, ji muode, junguru bende kawe. Gima dhi chope kambi en koro gima tin. Japur mar niang' inyore nikech weche machalo kamano. Koro kagwacho ni kawe gi an ni joma welo mokawo gi. Jopur ne yuago kendo gombo ni wabede gi mobile way bridges wiketo machiegni makata kopime kodhi opukore to bed responsibility mar kambi. Japur kik yuagi. Mar gik mane chandowa kabisa. Kaeto bende wang'eyo ni sama niang' dongo ing'eni niang' ok inyal tedo micham gi kuon. Nyakir kaka inyalo chiemo. Koro issues mag food security ere kaka japur niang' inyalo lose mondo bed gi teko mar bedo gi chiemo moromo e seche ma pod orito niang'. Omiyo nyiche wacho ni weche mag diversification mondo kama niang' dongo to nitie chiemo machielo ma ochamo. Wan gi geno ni ko mage timore to wadhi yudo kaka jopur niang' bedo motegno moloyo. Wacho kendo ni japur niang' anya bedo niang' kaka japur. To nianga ni pok ochiek. Nyathina to riembe ne dala. Dwaro school fees. Ere chon ndalo machon nido ka japur ne miyo chudo matin kuom niange mapok obeti, loan on standing canes, niglo ni advance.
mondo mi japur be ngimane beda maber throughout ka nyathini tiyo nyatero skul ang'amono kembe gi miyogi makamagi magi nosedhi morumo te aparo nikech tulo kod achiedh nade mosedonjo e weche mag pur mar niang' koro ne joka pek kabisa kirito chuli onge gik moko onge jopur mar niang' gin gi jonja bonus kaka lek machieng' ma president nochiwo bonus manotimo Mumias ne ji celebrate meji gomba wan bende kwa winje gir kanyalo konyowa koro ne nitiere agete mang'eny ma jopur ne ngene godo ma koponi koro kombe wage nwasebedo ndalo ma soni kochakore nobedo mokwongo ne meta kamano nyaka kono biro lwetwa kaka oganda to gi pek mobede koro wan gi geno ni samo dhi odak kocha to wadhi bedo masawa mondo wechego odhi makare koro an onya bedo malit nikech nitie joma dhi lose job opportunities tije moko dhi kethore mana kaka sewacho moko to dhi bedo maber bende nikech ber kata improvement madhi bedo ni japur to gik moko sani opek nikech koko chakore tang'eyo ni kwasedhi over the 12 months transition period jopur will appreciate kata oganda mamoko obiro dongore mondo pur niang' obed commercially viable. Erokamano ilere yo makare to koro akel tomo dege mheshimiwa kamina nge karka public participation la bedo gi twaka kodwa kilimuru ka penyo nego time yo machalare threshold chan ga mane ka ng'ato wacho no time to kotime evidence onego bed ni kanoga to wach lit gi mit mar sukari kembe mag jidiwe gi koro donjo karka. Erokamano anga wachi ni meaning mar public participation samoro ema ang' nubed ni chando nikech e weche sukari adier manitie ni buche wabedo go mang'eny ma iluongowa kata wan MPs ka wuoye wach mar ere kaka walos kembe wagi mondo kony jopiny gang'o momiyo wadwaro kambi mondo obed machiegni kodwa makata sama nyo president obiro e constituency na kanya anwang'o kodi thuolo kama obede ji ariyo gima duong' manya kuodho ne ite ni to constituency ka wan gi opportunities adek madaher ni wanwang'ie kambi moro manyalo biro ka mondo mibed ni yudhe wagi nyalo nwang'o kuma gidhi gigo e Kibarua mano opportunity mwan gi dho nam opportunity mwan godo e agriculture opportunity mwan gi mining no kona ni linga kod ok Nairobi dhi wuoye ang'o mwadwaro kembegi kambi ochalo kaka Soni wadware nang'o wadwaro kembegi mondo konywa kedo gi kech to ka un gi kambi e kindu mamedo kech kambi no konyo wasetemo kaka jotelo mondo mi wachier Soni geni e lwet sirikal to nyaka same wawuoyeni ber tin richo ng'eny nyi neno kata sama koro jomo nyochung' ne Soni wuok ka koro gichiwo thuolo ne jok manyien gi mondo donji ka nyi neno news neno joma ywak ka iyudo ko chok pesa kuom ji nigi supply sukari to sukari ok obedo supplied pesa gi to dhi kanye pesa gi biro koro ino ka onge manyiso ni kar mondo mi walos ber mane nyalo konyo jopur to waloso ber mana madwa konyo ji ariyo adek moyier mani ofis koro jopiny pod ok konyre pod kidhi jok mani around Soni kanyo inwang' ka kech omedore molo ber miyo an gima dwa wacho ni ka kambi ok nyal loko ber mar jopiny onge ber mar kambi to kopo ni jomobiro manyien gi nyalo miyo kambi lok ngima mar jopiny apani mane ji wadwaro kambi mondo kambi bede ewa ma kopo ni mano ok nyal timore gi jomobiro manyien gi mane sama wan kaka josiasa ni koro wachungi wawach ni jogi obiro ewa ka to pod ok gikonywa koro gidhi to kama wan go chon jokony jopiny manyien ni waneno dalili ni nyalo konyo jopiny wan kaka jotelo ni gwen wadhi manyien ni ka winjo mbunge mene wuoyo Western kacha oonge gi tabu Kodesa kambi tabu ma en go no migirae to ka buse otel Soni mane tabu ma en go koro gima duong' wanyalo wacho ka ni embe tabu ma en go no onego dhi public mujiri tabu marai ni wenang'o to ber ma busia ni nigo enang'o koro wan jogi monego wamany kaka wanyalo keto mondo bed ni ka gibiro piny koni to bed ni wanyalo keto ji mang'eny pur to nwang'o and pur
Kato wan be kaka koro Kenya. Wawe jogo sukari, kiko cha kwa import sukari. De kejibi no kawa riego sukari, to podu sukari ya Brazil, kembe ki podu bi magore pi. De ke jogo benyalu biro ni rego nian. To podu kar rego nian, to gi import sukari to gi pack to tere market. Manu podu gi gi konyo. Serikali nyaka ne ni sukari mawu Kenya ka. Uwuok niang mupur Kenya ka. Kato ji mang'eny nyaka bed convinced ni ka gipuro niang to gibiro nwang'o ber mondo ji mang'eny odhi e pur. Mano e gima dhi konyo. To kod laro ni kambi kikusi kiang'o gini to kambi okonja piny. Gima koro lopo duong' ma Soni obede jakonyo godo jok manie environment ma Soni. Onge? Wach mangiwa ahinya mantiere kaka ng'eni wachomo kama watieke twak achiel kachiel sa ose mawawang'wa to nitie penjo mathoth ma pod tiere kar ka. Dr. Mark Matunga, wach sukari dwach ang'o? Sukari ng'eni en gima mit. To apani gima chenda ahinya, adwa mana duoko wach ma mheshimiwa Nyong'o ne golo ni onge public participation manie timore nade. Public participation no bede. To bede e levels te. Mapani waduto wang'eyo kata un jofwambo kod keyo ne ubede public participation gi muneno ka jopiny contribute. To mana kaka winjo Iska wacho to gi mheshimiwa Odege, an a support weche ma giwacho. An mana kar public participation e mana adwa duoko ni en gima nosetimore. To kendo timore at all levels. Levels mag jotendwa kaka jok moyiero ma representwa to kod bende jopiny. To nitiere gimoro kanyo ma Iska wacho ma adwa sir. Ni niang' chiek gi dweche apaga bich 20 dweche apaga boro gi 24. Ti thuolo no te nyaka wuon niang' kata japur nyaka chiem. Koro ka in gi eka 10 mido pure niang', to pure eka 8, eka 2 iwene pur, inyalo keto rabuon, inyalo keto oduma, inyalo keto gik ma chamo go. Machielo bende katieko en ni advance payment bende otim. An kwa kuom pacha te gik makoro timore sani ni en gima bro konyo jopiny. Takwayo jotendwa ma bende josiasa ni gin bende gi invest e gik ma koro jopiny invest gi. Nikech kiyudo kata mana nam wan godo mar lupo, onge jatendwa kata chiegni kata mana achiel ma jasiasa magire nitiere ina manigi tonde ina manigi yie ina. Kiyudo sani weche mag niang' kanyo tibiro yudo ka nitie jotendwa ma alwora kanyo manigi ang'o. To king'iyo pinje mamoko or gwenge mamoko, jok mapuro chae nyaka josiasa gi bende nitiere i chae. Jok mapuro coffee nyaka josiasa gi bende nitiere ang'o. Koro ka gi represent wechewa kata e level mar sirikal, to koro iyudo ka nitiere wach. Nikech koro kata kaka idhi ir Gavana Nyong'o, ng'eni Gavana Nyong'o onge gi puoth niang'. Ipjalo penje. No, but mana wacho gi a light touch. En ng'ama osiepna. Jotendwa gi owinjo bedo kendo adwa challenge mheshimiwa Odege kaka en ng'ama nigi dho nam maduong' kabisa. Adwa neno ni en gi yiedhi kadhaa ei nam mang'eny kabisa, mondo mi owuon okonywa kaka ng'ama jalupo wadwa ei nam ka. Jotendwa nyaka bed ng'ani ne mheshimiwa Millie Odhiambo, adwa no yiedhi gi mantiere ei nam. Mheshimiwa Kajwang', jotendwa ma Homa Bay mantiere dho nam go te, nyaka man Migori, nyaka man Kisumu gi man, nyaka gibed gi interest ei gigi e koro ka ginyalo kelo no konyruok. Erokamano ahinya. Kae makelo e giko mar twak. To nitie penjo moko madonjo kar ka. Pena Dr. Iska ni nuclear plantations mane okaw kuom jopiny to itimo nang'o? Awendo town ok nyal dongore nikech nok mar lowo. Mano paro mantiere kar kanyo. An gi thuolo ma dakika achiel kende mar wach mogik ma bende dhi bedo kar kae ka watieko sani nikech koro sani ka wawuok sani to watieko wach mogik e wachno. Erokamano. Wach mar nucleus mano kama chungo kambi. En magi weche manosewachi kendo nucleus en mogolo niang' machunga ng'owa kambi. Koro en wakwayo jo gandawa gini nosewuok ndalo machien kocha siasa mar gweng' matindo tindo ni mondo mag ji nucleus awendo dongi. It is not a problem
we mondo nucleus obedi mondo kambi odongi awendo ni gilope monya dongo dhi mbele. Ero kama na enya to mondo gi wach mari mugika otieko kawuono wote mar ne Jonya Tike gioro wote mathoth ahinya ka butingo nyaka achiel kae mowacho kanyo ni nitie ndara moro ka ndara no lal mana kar ka ang'e ni oore chon ka ahinya mondo warange wach mari mugik matieko go sani. Ng'eyo ni Jonya Tike ne neno kama bede ni kendo gipenjore gimiyo awuowa Homa Bay ka Jonya Tike adwa mana kuno Jonya Tike ni amor kodgi kaka Jonya Tike nikech gik ma wawuoye ka ma omako kuonde mang'eny machalo weche mag koko gi pok obedo ei dala mar Jonya Tike nyaka nabed mjumbe. Koro kuno Jonya Tike ni kik wakop kido marach ma oko to wabed gi kido maber ma wasebedo godo momiyo ka ji pimo e wach mar kwe to wan namba achiel. Erokamano Mheshimiwa Tom Degi jaod bura ma Jonya Tike kaachiel koda ka Dr. Iska Oluoch mano jalony weche mag dongruok kod telo mochopo kodwa bende studio kinyi makono kod Dr. Mark Matunga jalony weche mag mbui kod janon siasa kinyi makono kwa non siasa kod chal mar piny Kenya. Gunero kamano ahinya kuom thuolo matwa kodwa kar ka otegine thoth ayodi chieng' machielo abiro thuolo mar bedo kodu ka uduto kendo mar mondo mi watwa kachiel kachiel nyakoro mag joma ne mokelo e gik machien na te chenro kinyi makawuono nyinga Teofas Oluoch ya Kisumo kanya kor mokeo nyaka Sango ber koro chieng' makare Sharon Ong'aw kod Joyce Oduor donjo kae kod chenro mar mbako romo kik idhi mabor. Are you ready for your ultimate bucket list adventure? View Travel invites you on an unforgettable 4-day gorilla trekking adventure in Uganda. This package includes return flights, a gorilla trekking permit, ground transportation, and a community visit. Starting from $1,510 per person sharing to witness nature's rarest wonders. With View Travel, adventure yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Wendni mar Yesu teko kuom ng'wono mar Kristo bonyesa *860 *416# to par niya Ramogi TV en e od jower duto te. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng'
Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e technology kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete ot, tiomone chiemo to chiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich Ang'wen, saa 2 okinyi, kod Sharon Ong'ao. Kik bai. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka injo kaki wuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni anadwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwanyo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo. Kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich Ang'wen ka tich Ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. Pado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Puonj jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero.
mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Nyakora Mugejong dakika ena uchiela tok sadek marokinyi antiere kayo Kongo Mondi mar michal mar fuambo achiel kachiel e kinde mwadonjo e chenro mar mbako romo machakore sani nyakango mol kanyo saa 5 mar onyango. E chal mar fuambo gin weche mwaluonu matimore kor gwenge duto mapacho kae, weche minyalo bedo kod geno ni kuku kachiel kod tiendgi ibro bedo ka ineno matut e weche wa manyiena duto kochakore weche manyiena mag migago. Kawachako Nyakora Mugejong en kotudore kod limbe ma ugai mar doho Martha Koome timo e county mano ma Kisumu. Odiochieng' manyoro nitiere mano alternative justice system mano dhia kata no dhiyango e county ma Kisumu. Odiochieng' ma kawuono chief justice kata ogai mar doho Martha Koome bro bedo e doho ma Kombewa e county ma Kisumu. Ka bendi geno ni kar saa 2:30 mar okinyi obobedo kata no sechopo mano e doho ma Kombewa kata Kombewa Law Courts mayudore e county ma Kisumu. Kama bang'e bende nitiere gik mopogore opogore modhi timo kanyo e doho mano ma Kombewa mayudore e county ma Kisumu. Jofambo magwa e county ma Kisumu bro bedo ka luonwa mano chenro makamana achiel kachiel. Odiochieng' manyoro ne waneno e kinde mane oyango mano alternative justice system kata yore mamoko mag tieko gwandruok e county ma Kisumu bende noromo kod governor e county ma Kisumu mano Ngire Anyang' Nyong'o. Chenro no duto mar ogai mar doho e county ma Kisumu obobedo kawaluonu achiel kachiel kendo odiochieng' ma kawuono. Kopogore kod mano Nyakora Mugejong wach machielo mabende waluonu odiochieng' ma kawuono mano riwruok makedo ne ratiro mar oganda mano mar Amnesty International odiochieng' ma kawuono gibro bedo ka gitwak kod jofuambo mano kotudore kod kaka ratiro mano mar Jo-Kenya matiyo e pinje maoko kinde mathoth irocho. Manen kotudore kod nonro margi mane gigolo kata report margi mane gigolo maondik kanyo kod dhongere ni locked in left out. E report makamano nitiere kaka ne giyango mag kwan mag joma mine mane tiyo e pinyno mar Saudi Arabia kama joma mine makamago mathoth ne gin joma mine mawuok e pacho kae ka gidhi manyo ngima makare kata gidhi manyo yor yuto makare pinje maoko ka joma mine makamagi no dhi e pinyno mar Saudi Arabia kata kamano ne gikale sanda maok ni kare kaluore ni chocho ratiro margi e yore mopogore opogore maok ni kare. Mane momiyo odiochieng' ma kawuono gibro bedo ka giloso kod ute fuambo mano kotudore kod wechego mag nyiso ng'ato mar mondo mi oti e yor achune mano miluongo kanyo kod dhongere ni forced labor. Wechego mag akweda kaluore koda kama ng'ato wuoke mano miluongo kanyo kod dhongere ni racism kachiel kod wechego mag human trafficking ma joma mine mawuok e pacho kae mosebedo ka tiyo e pinyno mar Saudi Arabia osebedo ka kale. Ka bende chenro makamano moko kuom jogo mabro bedo ka loso e kinde ma Amnesty International bro bedo ka twak kod jofuambo oriwo kanyo Irungu Hongton mano ma en director mar Amnesty International Kenya. Wantere kanyo kod Paul Adhoch ma en ochung'ne kanyo director mar Trace Kenya kachiel kod Zaina Kombo ma ochung'ne wechego mag bedo kod kit chwech maromre kata equality kachiel kod anti discrimination campaign manager mano mar Amnesty International. Chenro makamano timore mano e magawa moro mayudore Mombasa odiochieng' ma kawuono mar mondo mi giyangnwa kaka ginyalo medo kedo ne ratiro ahinya to mag wakeini kata mag joma mine mawuok e pacho kae ka koro gidhi tiyo e pinje maoko.
Wach machielo mabende waluonu e kaunti ma Migori, wach ma George Juma e kaunti ma Migori luonu achiel kachiel odiochieng' ma kawuono en kotudore kod chenro mano ma obagi kata romo ma obagi kod jokanyo ma ochung'ne kedo kod lwenje mantiere e kit chwecha. Odiochieng' ma kawuono gibro bedo ka giromo kod migao mochung'ne wechego mag kit chwecha mano mawuok e sirikal mamalo. Bende gibro bedo ka giromo e kaunti mano ma Migori odiochieng' ma kawuono mar mondo mi gine kaka ginyalo kedo kod lwenje mag kit chwech. Kopogore kod mano e kaunti mano ma Homa Bay, wach maluonu en kotudore kod pith mar yien ma idwa tim e tielo mar ariyo kod apisi mano mar jaod bura ma kaunti ma Homa Bay kata apisa mano mar women rep e kaunti ma Homa Bay chako ayanga tielo mar ariyo mano mar pith mar yien mibo bed ka itimo e skunde mago mag primar ka achiel kod mago mag sekondar mayudore e kaunti ma Homa Bay. Alabich nitere kaunti ma Homa Bay obo bedo ka oleronwa matut ni to gin skunde kaka mage mibo bed ka ipidhe yiende obed mago mag primar kata mago mag sekondar e chenro mano mar pith mar yien tielo mar ariyo mitimo kod jaod bura ma kaunti ma Homa Bay kata woman rep ma kaunti ma Homa Bay. Wach mabende waluonu machielo en limbe ma ilieko ni jalop jatend piny Kenya mineno kae Kithure Kindiki igeno ni odiochieng' ma kawuono obo bedo ka otimo limbe mano e kaunti mano Naivasha mayudore e kaunti ma Nakuru. Igeno kanyo no obo bedo kanyo e Governors Empowerment Program madhi mbele gwengego mag Naivasha e kaunti ma Nakuru odiochieng' ma kawuono obo bedo ka waluonu mano achiel kachiel. Nyakwara muge jwang' jochiw thieth pod nitiere kod ng'ur kaluwore kod dwaro maggi ma sirikal pok ochopo kare. Mane momiyo odiochieng' ma kawuono nitiere mano ng'anyo mamuol mar UHC Peaceful Profession ka bende lakteche kata jochiw thieth mano ndik e bwo UHC mano yore yudo thieth e nengo moyweyo. Odiochieng' ma kawuono gibro bedo kod ng'anyo mamuola mano buore Nairobi kae ka ng'anyo makamano igeno ni bro bedo ka chakore kar saa 4 mar okinyi. Gigeno kata gibo bedo ka giromo mano Green Park kama bang'e gibro bedo ka giwuotho achiel kachiel nyaka e apise mago mag migao mochung'ne wechego mag thieth e pacho kae. Bang'e gibro chopo e od bura mamalo kama gibo bedo ka gitieko wuoth margi mamuol nyaka e apise mano ma migao mochung'ne wechego mag omenda e pacho kae mar mondo mi gichwal petition margi kata gichwal ng'ur margi kaluwore kod gigo duto ma gidwaro ni sirikal ochop kare. Asing'isi kanyo ni wuoth makamano bro bedo ka chakore achiel kachiel kar saa 4 mar okinyi kendo abo bedo ka waluonu godo. Kawatieko chal mar fwambo moko kuom gigo mabende angeko ni mana matin mwaluono odiochieng' ma kawuono en kotudore kod koth mapek mamedo chwe Mombasa ka bende gin ikruoge mage manitiere mag kedo kod masiche ahinya to ma pio ula kidek kelo Mombasa nikech wang'eyo ni kopogore kata kod kaunti ma Mombasa koth bende osebedo ka chwe e kor gwenge mopogore opogore. Kata kamano e kaunti ma Mombasa odiochieng' ma kawuono jafwambo marwa manitiere kono Georgia Oko bro bedo ka luonwa ni to gino kenge mage moseket piny mar geng'o masiche makidek biro kaluwore kod pioula manyalo bedo kabedo e kaunti ma Mombasa e kindegi makoth chwe. Kata kamano e kindegi makoth chwe kaunti mora mora ma intiere ng'eni beda kicha ka nitiere aora masite moko pio pongo to kiki ng'ada aora makamano seche moko ka nitiere apaya ma pio pongo ka in jariembo kiki thora riembo apaya makamano kaluwore ni mage moko kuom gigo manyalo keto masiche. Kata kamano wabedo ka wawinjo ni to jo Mombasa oikore e yo machalo nade ahinya to e wechego mago motudore kod geng'o masiche ahinya to e kindegi makoth medo chwe. Nyakwara muge jwangi kanye machopo gode giko mar chal mar fwambo okinyi makawuono. Kata kamano weche magi ka achiel kod mamoko inyalo neno matut e weche manyien duto mag odiochieng' makawuono. Akaw mana yoyo madindo gi sani bang'e to nyawadwa Sharon Ong'ao bro bedo katai e twak e chenro mar mbako romo. Kik idhi mabor.
View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. On Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Be ing'eyo ni chudo masano nyiso ni omenda wuok kuom jachudo kadhi ir jayud chudo kuom nyiriri machuok. Ka ioro omenda, ne ni irango gik mondik kanyo maber nyadiriyo. Woktich ka woktich wakelo ni duon ya wotonagi. Kabende tichario katichario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tichadek katichadek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tichang'we nyakumunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT, kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Ben Yawan. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar. Ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo. Kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 1:45 otieno.
Nyakorongo jwang dakika ni 20 tok sadek mar okinyi kamoro moro mintiere ma en chenro mar mbaka oromo sud machiegni mar mondo mi wago mbaka. Okinyi makawuono mbaka ma bende odaro goyo en kotende kod yiero e pacho kae. Wang'ino dong mana gi matin ne higni 2 Nyakorongo jwang to wadhi yiero maduong', yiero mar higa mar 2027. Wang'ini fuok ma bende osebedo en kaluwore koda onge mano mar IBC. Manyaka sani nwaneno ka aput mano wal mano mar yiero jokanyo mag IBC nosetieko tijgi chieng' tich 2 mar juma mokalo. Bende gisechwalo nyinge ne jatend piny William Ruto. Jatend piny bende nosewalo nyinge mano mar jakom kanyakla kod commissioners auchiel mano mar IBC. Manyaka sani nosetero ne od bura maduong' ma pacho kae. Ma bende kaluwore koda speaker mar od bura maduong' mano Moses Wetangula. Oyango ni apedha kata mana nonro ibro bede chenro mar dayo dhoggi ibro bede kitimo kanyo chieng' tarik 26 mano mar dwe mar 5 ma pacho ka. Nyinge makamano bende osechwal ne committee mong'ere kaka Justice and Legal Affairs. Mano committee mar od bura maduong' ma pacho ka mochung' ne weche mago mag chike. Penjo ma bende nyalo bedo ma ana penjora ini penjori kaka jalito ombulu e pacho ka en ang'o marito IBC manyien machiegni network. Ote hioronwa elai mago timachoka rede ka uchiel nono mbui mago Uganda yudowa achiel kachiel. Mano moriwo mbui mar Facebook wantiere Citizen Digital kanyakla kod mbui mano mar X. Okinyi makawuono Nyakorongo jwang' adhi bedo gi welo 2. En mana achiel kuom gi mosechopo. Antiere ka gi Bon Makolwala. Bon Makolwala Nyakorongo jwang' en okil kendo jata chenro mano kad riwruok mong'ere kaka Legal Reforms Electoral Law and Governance Institute of Africa kata Elgia. Bona roke ni machiegni. Kamano Sharon. Ichiwo makare. Achiwo makare kabisa. Neno ka kote machwe Nairobi ka. But Nyasaye osetelonwa koro wasedonjo e tich watiyo kaka pile. Machiegni ahinya. Erokamano. Ang'eni kinde mokalo nwabedo kodi kwang'iyo kaka yiero nan kodi kamano opedh nyinge makamago e gazet kaka mana pok nochak dadhoggi ne lemo makama. Wasebedo ka diriyo nyaka ne wakwongo wabedo kaendi ma wakwongo go list mag ji te mano apply. Wachak wabedo kaendi ka koro kendo jomoko mano bedo shortlisted. Mondo koro di dadho gi the panel. Koro wasebedo kadiriyo mama kawuono mar adek kwatwa gi jo Nyakorongo jwang'. Erokamano ahinya Musa inya kuom ng'adi to listi bende osewuok. Listi koro yango mano nyinge ma bende jatend piny Kenya owalo. Nowalo kanyo jakom Erastus Edung' Ethacon kaka jakom mano mar IBC kanyakla kod commissioners mamoko auchiel. Listi ni makama kaka Bon kaka japiny maluto ombulu ni nade ni yudo buok kaluwore gi nyinge koso nitiere nyinge mani bedo. Ka kuma dieri kaka ng'at analuwo interviews kendo kecha I'm interested e weche mag electoral governance. Omiyo interviews asebedo kaluwo gini nyaka nochakre ka otenore gi kaka ne waluwo kaka nanene list okrach ahinya to bende okober ahinya nikech aneno ka jogi notemo mokwongo nyaka gone gi erokamano kotelre gi Makanda ni gitimo gini kotenore gi sa gigolonwa list koluwore gi sa manonego bed ni gitime ma ok delay. Anyalo paro ni parliament no extend ne gi mana ndalo moko 12 to mano nikech kane giluwore gi ratiba gi jok manonego bed ni gitimo ne gi interview notero gi nyaka dakika mogik mane ok dhi nwang'o time mar ndiko report. Inya paro interviews ne gitimo nyaka tarik 27 kuondego to mano ne dhi bedo ka ne gionge time mar ndiko report. Omomiyo ne gikwayo mondo chako med gi time through the National Assembly gi Senate mano medo gi ndalo moko 12. To koro kadok e penjo ni kuom list an kana neno nying ma jok magikelo machalo kaka Erastus Ethacon ma Turkana, Anderitu mane jatenda kani poda ni office mar Register Political Party, Alutalala Moses mano wakili masetiyogo for quite a number of times e weche mag electoral governance. Gima moko giendi aneno ni it's a mixed list in terms ni nitiere technocrats
nitiere politics bende iye, kendo nitiere youth bende iye, nikech king'iyo kata mana for example king'iyo kaka Fahima mano is a youth. Koro ineno ka en list moro ma is mixed, maparo ni kong'igi maber to bende aneno ka ginyalo mana tiyo kaka nitiere rowere mana nitiere godo ka chieng' tich abich mar juma mokalo ne gwacho ni listi no ginno gineno rawera kanyo nikech rawera ten jalnero ma hike 18 kaka 35 to ni Fahima en jadi 32 en jadi higa 32 pod en youth maparo ni en mana gima timore samoro jail Kenya ka jomoko wuoyo mo kapok gi somo magi kawo time magi gine an wasedhi tut mwang'iyo kama jogi aye mwatimo analysis ikgi. Fahima en jahigni 32 japigni 32 adieri ka oseyier kaka commissioner mar IBC ok apar ka en gimoro monego bene jo youth yuaga ahinya kinde mabende wacho ni achiel kuom commissioners mabende jatend piny Kenya nowalo mano Fahima Abdalla yes. higa 32 yes. bende Erastus Edung Ethakona bende iki akoniang ahinya en higa 48 bende kaka bon samoro ni neno ni Ethakon mawuok e kaunti ma Turkana emana nyalo bedo ni jalnero mabende jatend piny Kenya walo nikech naneno nonro manotim kod Tifa nowacho ni oganda mathoth mana gidadhogi ne dwaro mar mondo mi mana en registrar mano mar judiciary Anabadi mondo bed jako mar IBC kilwe kanyo gi Nyachae aparo ne Ethakon nochopo e rang'iny mar namba 3 ing'eni man opinion poll kendo kineno nitiere opinion poll gi results mar interviews gi other factors meluwo machalo kaka regional balances magi te nyaka bed considered and mane momiyo jo committee ma yiero gicha the selection panel tero nyinge ariyo chair mondo president obed gi alternative. Tifa naneno na yie kod Tifa Amadi Kane the interview notimo maber but ing'eni nitiere so many factors ma bende bedo considered and an bedo ni rais oyiero achiel kuom jadek mane Tifa neno ni opinion poll okone ber mano to me is not offside the line and aparo ni king'iyo matut Erastus Ethakon ike it's at 48 with any types of management mano koka ng'ato nie prime age mar exactly managing any institution maparo ni with that age and energy enyalo paro ni wabedo ka wacho ni this is en tich madwaro energy mang'eny ma koponi onyalo bedo kamani ni Erastus nyalo bedo kanyo kaka gigni 48 kata 49 kaka jakomo kapar ka en gimoro marach ahinya considered kata mana king'iyo CV King ne receiving ng'ama nigi masters adek diere within that short period of time mano ok ng'at moro menyalo mana wish away mana kamano katika manya kwa mgajua kotenre kod weche mago magi yiero bende nitiere kaka samoro ne kia jogo kuma bende jatend piny Kenya no walo mana ka nyisi biro bedo kineno tipo moro kanyo heyamo mabende ang'eni Rosie biro bedo ka ketona mar mondo mi ing'e jogo eko mabende jatend piny Kenya ne owalo to nowalo gi mok nyisi ni koro mane mocho ni nyaka gibedi par ni nyaka timne gi apedha mano gi od bura maduong' mapacho ka mana ka nyisi nyaka mgajua no yiero kanyo Erastus Edung Ethakona wuok e county mano mar Turkana kaka jakom mano mar IBC kopogre gi mano bende ineno kanyo Ann Njeri mano Nderitu mago commissioners mago mag IBC auchiel parni duol mochung' weche mag yiero pacho kanya korongo jwang nitiere kod jakom achiel kanyakla kod commissioners auchiel commissioners ema bende neno kanyo mabende jatend piny Kenya nowalo nitiere registrar mano mar duond buche Ann Njeri Nderitu mawuok e county ma Nyandarua nitiere Moses Mkwana mawuok e county ma Kakamega Mary Karen Sorobit mawuok e county ma Uasin Gishu Hassan Nur Hassan mawuok e county ma Mandera hano kanyo Francis Odhiambo Aduola mawuok e county mano ma Kisumo kanyakla kod rawera mabende bon makolwal na wacho mano Fahima Abdalla mawuok e county mano Malamu mago nyinge manyaka sani osechwala e nyim od bura maduong' mano mar National Assembly mar mondo mi timne gi apedha nyakorom gajuang kapo nono ne giromo kod apis makamano po nono giromo igibro bedo ka ipiedho gi mano chien tarik 26 mano mar dwe mar abich mano mar higane kawuono chien tarik 13
manyiso ni kind thuolo mano mar jumbe madera mar mabiro ibiro bedo ka itimonegi apedha. To jakorom Gajwang' nanyisi ni ok wan mana gi Bon kende, bende Owino Katieno MC Kotieno Owino Kotieno MC machon mano masara ng'ombe e kar chung'od bura ma Kibra bende sedonje studio. Hamosi ni misaja telo. Ero kamano ahinya timo mos kuom biro molewo en mani Nairobi ni. Sani orach onogo ere higni mang'eny mokalo wat paro maber pok obiro manyalo bedo makonji ringo piyo piyo. Mondo ta mondo mana madhi so chiko. Tapoka chopo ka isa 3:15. Wangeni bure ka dur mag nyamburko ntiere ahinya nyaka luore koda kor lwasi marach bende wangeni jama bende timone kata kamano dhongere wacho ni better late than never. Better late than never. Mana diera. Machiegni. Idonjo kwa twako tenre kod welo mago mag commissioners kanyakla kod jakom mar IBC. Kotiene neno listi no nade? Well, ero kamano okadwa ng'iyo list ahinya kata jogo moyiere, lakini adwa mondo abed gi ng'iyo mopogore ni jok ma oyiergi be gin jogo manyalo miyo ja Kenya oyud ratiro mare e weche mag yiero. Be gin jogo manyalo bet piny ba ging'ene sani sa oseringo nikech piny owacho odwa kawo thuolo mang'eny keto commission ni. Be ginyalo keto infrastructure ma wadwaro. Be gin jogo manyalo ng'iyo jogo manie sirikal ba nyisgi e wang'gi ni gumutimo ni ok ni kare gini ok bi miyo wayiero ma japiny dwaro ma japiny wacho ni democratic, open, transparent and verifiable. Ka wanyalo ng'iye kamano to biro bedo maber. But ka koro wabiro chako ng'iyo ni gin jomage to kanyo wadhi koso yudo gik madongo nikech seche moko kata wadhi wacho ni ng'atwa ni ok wahere nikech seche moko wa Kisumu County, seche moko jaseme, seche moko ko jakuma kama. Tingeni gimomiyo napenjo kamano nikech kinde mabende ni dayo dhogegi oganda nadang'iyo ni mang'at nonro ne chalo nade. Inyalo paro moko kuom gima bende ni dayo dhogi nacho ni ma noyudi gi mabadhi, ma notimore nade. Koro miyo ni nachako gi kanyo bende nonro mar Tifa bende nitiere nyinge ma bende oganda mana gi dayo dhogi. Manosko Haili ka Anna Madi noyudo kanyo rang'iny ma kuongo gi kwana tamalo 40 gi wiye. Mano ok guma rach to ing'eyo seche moko serikal en guma duong'. Emomiyo Waswahili wacho ni sirikali. Ka wachako ng'iyo matut wabo yudo ni there were a lot of dynamics that goes hand in hand with power play, political power games and power plays. Mabe mondo yud ka ni ng'ato be nyinge nodonjo kanyo. Seche moko bende obiro mane lo ng'ato to mano koro wano kodwa timo ang'owa ok wadwa donje nikech king'iyo malong'o kata kaka nodhi ji mang'eny ne paro ni seche moko en kinde Anna Madi gi Charles Nyachae kata Joy Mudivo ineno ji adekgo nang'o nikech ji adekgi gin jogo moseibedo e sirikal to sirikal dwa jogi nikech jogo jo sirikal ng'eni jogo nyalo kano siri moko lakini obe kata ka nomiyo Triple E Ethekon Wuturu Kana oge wigi nikech ei katiba ne iwacho ni ng'ata nigi ratiro kendo thuolo mar kawo lemo mora mora teknia en gi qualifications. Koro kobiro represent joma marginalized, obiro represent Kenya to e dot moro matin. Hapa ni mano be en progress in terms of nioni positions majilaroge. Okode be ni gidhi adhiya ni dhudi adek kata 4 5 madongo but kata mana joma e gwenge mopogorego to gi hikeno nyisa ni kata mana seche moko Bon kaka be ng'eni oja nonro weche mag yiero miya hope gi confidence mondo kare chieng' moro bende enya poka yude IBC kata mana CRA kumora mora mano bang'e higni 6 ka gisetieko tamgi kapo nano na walgi kendo commissioner one of the commissioners kata ne nitie office of the Registrar of Political Parties cheni ena like a revolving door iya ka tibiloka oken guma rach but seche moko bende okonyal bedo maber nikech wang'eyo gimomiyo jogi dwaro but koro mano wanyalo mana wacho e odiechieng' machielo
kawayudo thuolo. To bod kapok wang'iyo gik marito jo IBC kinde mabende samoro ibiro bede ka iwalogi matimnegi ipiedhogi makoro gichak kata mana apisi. Ng'eyo representation bende en gino ero makare nikech mana kana senyisi nyakwarom Gajwang' jakom ka uke kaunti ma Turkana waneno Mandera, Lamu, waneno Kisumu e kind mamoko to e listi bende ji ng'iyo rawere mana kanisa wacho ni nitiere rawera achiel ging'iyo ni mine bende omi thuolo to chuo kimiyo thuolo to nondegi chal nade. Mano ber kech king'iyo list no aneno ka nitiere mini adek members oket kanyo mini adek Fahima mabende is a female, yes, to en youth. Wan gi Mary, an advocate ma luoro kabisa osebedo ku practice was Ngishu Eldoret for a long time. And Rito mabende ne jatenda osetiyo IBC, and she was a manager before Kano they act as a registered political parties. Mago mine mang'eyo maber ne komi thuolo gi tenruok motegno to nyalo miyo jo Kenya. Ok ang'e mang'eny ahinya about Fahima, but Andy Ritu gi Mary, advocate wakili Mary tang'eyo kech en jok mosebedo field mar wakili ka for some time. Mangiso ni on the bare minimum qualification on the threshold of gender to the list o timorenade o keto maber. Anaparo ni mano to aparo ni ging'iyo matut kabisa kendo kedhi region kama no chanda matin based on region enene to mabende bene ka ng'iyo matut al bi peti enene Turkana gi Uasin Gishu ne chiegni ahinya. King'iyo in terms of regions, Turkana County gi Uasin Gishu ne chiegni ahinya. To king'iyo Nyandarua, Kakamega, Mandera, Kisumu, mago to no kema ber in regional balancing. But in terms of kaka wang'e king'iyo matut based on the 8 former provinces ma Kenya, tibiro neno ni ka region kanyo to obag ni matin ineno ka nitie chuch ni matin, but in terms onedo kanyo nitiere moko ma oleng'ore kanyo nyakonchiel, but king'iyo professionally kacha king'iye age wise to the list is not very bad. And even politically king'iye jok machalo kaka Hassan Nur gi Oduol mako jo mose tie sirkal for some time. Hassan Nur osebedo PC, osebedo DC, osebedo CS. Oduol bende nyalo paro ne nitiere osebedo engineering surveying, osetiyo kata mana gi IBC in terms of boundary delimitation. So en ng'ama osetimo consultancies mang'eny sana with the commission, and kineno maber biyudo ni no tenore maber. Gima adwa ni mondo aler, Tifa opinion poll opogore gi results mag selection panel. Tifa opinion poll mano ne pach jopiny emano miyo Amadi gini that percentage. Ok ni gima Tifa nonwa owacho ni percentage mane Tifa mi Amadi cha ni emana Amadi onwang'o selection panel. Mano pogruok manyaka ket ne jopiny maber ke jopiny nyalo wacho ni omawa ni wanto waneno ka nyathiwa emano biro namba 1 to timruok nade. Onge ng'ama oseneno results mano wuok from selection panel kadhi to the president in terms of kaka negi perform. Mamano gima aneno ka jigo kuko nonego bedo public, to be truthful, nonego bedo public. To unge ng'ama osenene, unge ng'ama ong'eyo ni Ethekon nobedo namba D, unge ng'ama ong'eyo ni Amadi nobedo namba D. To gik makamago koler ne jopiny ema nyalo kelo chochni gi dundruok ma ok ber. Tifa nogolo an opinion poll kaluwore gi jopiny kaka bende noneno the interview, ok ni kaka ne giwacho no, it was the reflection of their performance in the interview man of the bell. Nikech wang'eni kinde ka kinde ng'ato ng'iyo ni to ng'ato bende ni kacha. Ng'ato bende ni kacha. Wang'eni wanona gi Nyakwarom Gajwang' bende listi bende kane ng'iyo samoro wacho ni counties mago makaluo ka nitiere ng'a. Nanyisi kanyo ni Francis Oduol wuok e county mano ma Kisumu. Akeni kotiene neno nade kotenore kod weche mag regional balancing kanyakla kod pok ma bende koro chiw nege. Nyaka wayie ni katiba ma wan go masani owuoyo weche madongo ma achiel kuomgi en regional representation. En achiel kuom good values and principles monego beni sa asaya ma wapogo lemo wang'iyo ni to gwenge ka gwenge, pinje ka pinje be giyudo adequate representation. Tadwa mondo ariwra gi wakili Bon mondo wache ni kar Rift Valley ka
kanyo to kodwa dhi maber nikech ichal ka koro ng'at madhi e lweny to isedhi gi tayari in gi ji ariyo nikech gigi te seche moko gibo bedo subjected to a vote iwinjo wach mandera magi Uasin Gishu koro ka in gi ji ng'at achiel ma Uasin Gishu kendo pod ng'at achiel ma be ni Turkana to going with the past history ma waneno 2022 e Bomas ka jomoko walore gin e hotel kumoto jomoko dong Bomas nyisi ni seche moko mago dynamics ma ing'eyo but wan wadwa mondo bang' ka gibo dhi e vetting National Assembly wanyalo gombo ni orientation gi induction otimnegi e yo makare mondo ging'e ni gi represent to authority magi exercise no en authority mar the sovereign oken authority mar wuod got oken authority kata mar jakom oken authority mar mbunge mora mora en jo pinye mamiyo gi nikech at the end of the day gini ka ok giyudo makare to gi jo Kenya mang'eyo historia mapile chakre ndalo Moi pod jo Kenya gibo gore ko gibiro tongre ging'e ni seche immediately after vetting koro ken ng'at nane koro koa kure en ng'at Kenya to jo Kenya dwaro mondo gineni at least bang' higa 2002 if this commission bro yude right to giwach ni higa manyien 2026 bang' timo yiero ni at least nyithiwa ok otimo ang'owa ok ochwero remo mwandowa ok okethre en e apaya kata ndara megik ma wadwaro mana kamano to bende gini kinde mabende koro jakorom ga jongi biro bedi kipiedhogi odiochieng' achiel mano chieng' tarik 26 ano kanyo kibochake gi jakom bang'e ibiro bedi kitimone commissioners an biro luwe koro walo sanda kotenre kod submissions mago mag nikech jopiny bende ka National Assembly bende okwayo jopiny mar mondo bi ochop kanyo mano mar oro views margi nonro kaka gineno ni degbedi timo to degbedi giore chieng' tich adek chieng' tarik 21 dwe mar abich ne clerk mano mar National Assembly Board kanyalo penjo ni why is that important? Mano penjo maber kabisa kendo approval iluongo ni approval gi vetting piedho kendo kadho ma the National Assembly onego bene timo ne jogi en gima ber kabisa mokwongo wach gimomiyo gini ber IBC Act ma the procedure ne nong'iyo kaka yiero jogi nokoketo yo ma ng'ato nyalo raise go a dispute timelines moket kanyo are so strict maonge space mar dispute ma ng'ato nyalo dhi e court ma ng'ini to bende gi jogo timo gi nikech ineno ka nitiere secrets mang'eny matimore iye ka like report manoa from this selection panel kane dhi president gi gik mane jogo nwang'o ne ji kia omiyo vetting madhi timore gi National Assembly through the JLAC committee en gima very very important sani endi nitiere jok ma wacho gik moko kuom joge achiel kuom gik ma wachore motegno en one nitiere jok moko ma as state officers moyier ka to sheria nogolo maber mane jogo advertise ni koponi in a state officer you are disqualified to be in this IBC okonego bini ikali kaka IBC commissioner mano oneno kanyo king'iyo list no jatenda machon Anderito en a state officer kiluore gi the Political Parties Act mano penjo ma ng'ato kotero maber e nyim jogo ten bi penjo mapok odwoke nyaka sani aya kichak ing'iyo Nur Hassan en osebedo PC osebedo CS to nene iga mar 22 no ran kaka governor mar Mandera gi ODM ticket yes king'iyo the law strictly the law tok tamore ni mondo ng'amo chung kaka governor ok nyal ran the law no bedo exclusive matin no discriminate against jomo no wacho mana ni kichung kaka member of parliament gi member of county assembly koko kinyal join IBC but there is what we call the purposive way of the spirit of the law. The president, the governors, to no be excluded. But King Matut, the spirit of this law was impartiality. Mangato nyalo bedo godo kosa ran in these positions okunego bene ninga makama na dire kajo Kenya lofu ne dwaro tijini ninga makama endie me yiero ni ema koro bedo ka koro gik makamagi to kodhi before the JLAC committee to ginyalo ng'iyo matut mondo gipenye ni to are we going to pass it kineno the iluongo ne Public Appointment Parliamentary Approval Act ogolo gik ma JLAC
no nego bed ni ging'iyo. Gima ging'iyo achiel kuom gini kaka ne the procedure manotigo kuom yieri e position no, kendo mar ariyo gichak ging'iyo ni to bende the suitability, are you suitable enough mar bedo ka. Omiyo ka jopiny ong'is ni mondo ondik memorandums kendo ondik representations modhi ka mondo ng'iane ka jogi bende otimruok kaka dwarore maber, to ber mondo gindiki. Nimar bende nitiere sheria ka, ng'eni jomoko biro dwaro ni mondo dhi e court. Nitiere gimiluongo ni exhaustion, doctrine of exhaustion. Doctrine of exhaustion tiende ni bende kapok idhi e high court mondo iping gini, bende ni kalo through gik moko manoketi mi nyalo yudo remedies ge. Omiyo jok mapango mondo dhi e court mondo ping gik machalo kamagi committee ni, gi commission the appointment of this good men and women of Kenyans, onego bende ni gikuong gidhi e parliament kacha ma giket ywak gi kanyo mondo wegi thuolo ma kaka oro ng'idhi dhi high court, giwacho ni nwadhi before jogi nokowinjowa kata ne gimiyowa duoko ma ok bernwa emomiyo wan e court. Nikech naseneno ka jomoko bende wacho ni Hassan ni nyinge nokopedhe listi mokwongo cha nigine kaka mano nokel bang'e inyalo pado nang'ino complain ka nyinge mang'isi ni kata king'iyo kaka osebedo katimore. I'm sorry to interrupt. Nyinge mikelo ga chien kata king'iyo list mar CAS mane Uhuru Kenyatta oyiero ndalo mane ji otimo interview to be in the last government, nyinge mikelo ga chien gine ma gidhiga ma gibed kamoro. Omiyo mage penjo ma jo Kenya penjo, omiyo ka koro gidhi before the Parliamentary Service Commission, not Parliamentary Service Commission ma bende iluongo ne Jela Committee. Aparo ni it is good mondo jo Kenya ondik gigi mondo jo bunge bende oyud thuolo mar piedho jogi. Gima chanda achiel kapok awene nyathi wuoyo, bunge ni nigi teko mar kata wito list te oko, Sharon. But gima koro chanda en ni selection panel ni expiry date gi notimre nyoro, noserumo nyoro. Koni neno ka wan e Kwagmaya ka bunge ni nyalo dhi ma wit kata nyinge gi oko te, kata wit ji ma koro miyo koro quorum ok bedi, wadhi bedo in a very bad crisis. Nimar yes, bunge nigi teko mar extend panel ni time limit ma timelines margi, but ngeni ok inyal extend gimosetho. Gini ne 90 days mano mi jogi under the IBC Act cha nonego bed ni cover nyaka jogi bed vetted makal ni tijni ne rumo koponi appointment osetim. Sani ngeni koponi parliament odhi owito jogi oko kata owito moingo quorum ma jomodong koro onge quorum mai IBC, to nyaka chuno ni nyaka wachaka process ni kendo afresh. Nyaka wachake from timore bende wantiere a constitutional crisis. Exactly. Koro ana penjo na nito ang'o momiyo wabunge ne weyo this panel dhi dala ka tijni pok orumo. Nikech wabunge nigi teko mar wito list ni kopono wit tarik 26 kata nyaka tarik 30 ka report of the parliament ni these people are not suitable. Mangiso ni kendo wadok kuma ne wantiere 3 months ago. And mano kende loophole mana neno in terms of gini kaka timore. Ana dwaro ni jogi ne dhi dala, wabunge ne chako extend negi kata mana another 2 weeks, gibeda ka mondo rita nena nito wabunge dhi kalo list ni kata okal ma koko kalo to dok negi gicha giteru list mo. Tinde no ke dekale ko so hoyo. Ora mapio pio ka provi. Chakwa kwal negi gwe. Gima duong' en ni ande adwa bedo fair ne wabunge. Wabunge gi ose reject kata mana cabinet secretary kodhi mbele gi magikoni in to you are not suitable. Koro kapar kanya bedo fair enough mar wacho ni gibiro mana rubber stamp list ni. Ginyalo we moko kendo ginyalo kalo moko kata ginyalo kalo bende gite. Kata man office wa register political parties ndalo mane pod antiere kanotere gi ji adek negi ji ariyo manokalo. So there is a lot of things anything, but now for the purposes of eventuality ni gimoro nyalo timore. The selection panel ni no konego beni we dhi dala nyoro ni koro tam gi orumo maka koro gimoro timore
otimore to koro wachako kendo afresh from yiero selection panel manyien gimoro amora. I think ni that one we are not sensitive enough as a state. We warito ne kako kang makamane bro bedo kadhi chien tarik 26 lakini ngino kotiro in bedi ntiere gi bedi kaluore kod piedho listi mago mag mano wal gi jatend piny te kinde mabedi ibro bedi gi piedho gi jakor gajuang chien tarik 26 onyisgi mar mondo mi giter obok magi oboke kata certificates opogore kowuok e duol mar EACC mondo duol mochung' weche mag mibadhi, duol mochung' weche choko osuru, KRA, HELB, DCI, Office of the Registrar of Political Parties, kanyakla kod reference iwacho ni Credit Reference Bureau CRB. Kotieno. Mago e achiel kuom gik ming'eyo mabe oket gi nyaka e chik seche ma determine suitability mar ng'ato. To be en mani gige ma wang'iyo, but nitie gik moko bende madongo ma seche moko kane ng'iyo chikno nitie gik moko mane wicho wi, but kata ka mago no koketi nitie gimoro moluongo ni best practice kata best practices. Gigo maonge chik ma wafil ni ginyalo bedo achiel kuom gigo mabedo as parameters mitiyogo e piedho ng'ato. Onego bende wang'iyo nyaka social conduct mar dhano, nikech ibo fil ni seche moko jo EACC ok ong'eyo kaka inyalo dak gi ng'ato seche moko ka kutieno e kijiji kucho, kata ng'ato dak gi ng'ato yo Uasin Gishu seche moko isemaye lope to ka nitiyo kata e sirikal ne in PC moro kata ne in DC kata in chief moro iseyako lope mago seche moko pok ochopo e EACC to ka japiny bo bedo gi wach gi evidence moromo ni ng'ani ndalo mane in PC notimo na gima kama kata mane DC notimo na gima kama to out of gima notimo ni nena lose mwandu na kata nena hinyre yo kama to sirikal no fail compensate kata gino no kudhi e doho. Mago achiel kuom gik mowacho ni mano kende oromo mondo wach ni integrity mari wase put under question, to wakwayo seche moko mondo idogi luokri maler chieng' moro ka nafas moro bedo advertised teacher kiduogo then ibo yudo ni wan gibulo ni kaka kata jok mane nyinge gi onge advert mokwongo mano sepiedhi to biro bang'e ei jok ma nyinge gi nobiro chon ibo yudo ng'ato biro dhi court to definitely court biro winje nikech ang'owa nitiere gimoluongo ni the rules of natural justice. Ka ng'ani nyinge ne onge to wasnik mana nyinge wakwalo mana nyinge wakeli ichal ka osekwalo ng'wech ne joka donge tiene nitie favoritism moro mimiye to natural justice okalaw ni ng'at ma kata yadwa ikelo mari later to mari biro mokwongo to jogo mane nitie iye kanyo mokwongo to wegi and they were all qualified. Ino gik makamagi ne gik manyiso ni seche moko gik ma iwacho ni gitimo gi ng'ato nyalo wacho ni ok gitim gi in good faith makata mane delays mineno gi inyalo ibolo ni kare gine delays ma artificial or mechanical mondo dhano cost time malongo then ng'ato bodhi e doho to wachibana gini kutime kama odhi kelo constitutional crisis wakwayo mondo kale then bang'e kore ka wadhi watima ng'owa wadhi wanone kata walose. Mano okonego bedi kamano. Public administration en guma sensitive maka ng'ato wacho ni koro odonjo e field mar public administration must be cognizant ni nitie gik mag govern weche mag public administration. Emomiyo seche moko wan gi gik ni judicial review maka ang'e ketho to sirikal duogo ywak ni umono wa tich. Japiny ok moni gi tich, sirikal no motelne gi jok manie yego gin ma ok gidwa tugo e apaya kata mana e field mosemigi ni gin gidwa tugo oko immediately kisewuok oko nyaka ang'wa rom kodi e doho kendo ang'wa kari kodi ka bin gi kuok iboywa ok en hechwa but nikech wadwaro mondo wadagi kaka katiba ni oseketo ni within the confines of the law and anything gimora mora mabiro timre oko mar katiba ni mano kori nyalo donji ni ang'owa gi treason tibiro negi to kodwa mondo negi podwa dich gi joma ng'eny bende kaka japiny akoro ngejwa muntiere koda teko bende kinde mabende koro ibiro bende ki ipiedho jogo eko mabende koro nosewale winjo wacho ni nego bende indiko written submission itere ne clerk kineno ni kata mna person A B
ok owinjore gi lemo ma kamano to bende ndiko reasons why ok tera ne an to koro ok adwa sharo no ng'awo ok idware nikech ang'o kata kidwaro sharo ni ok ochuno ni indik mana ni ok idwaro ng'ato inyalo bende ndiko ni idwaro ng'ato en either way in support or not in support omiyo en gimoro mindiko ne joma dwaro ng'ane ndiko ni joma ok dwaro ng'ane ndiko ni en gimoro mondo omi joka kaka ginyalo piedho jogi mok ni gikalo gi akala ma jopiny ok ong'iyo wang'gi motut noyudo ni bende ginyalo kamano. Agini e okang' mar ariyo nyaka Ronga Jwang' wadhi bedo kwaloso ni chik to wacho ang'o ma bende rito jogo eko ma bende koro nowala po nono ni biro bed kitimo negi piedhruok makare maketgi ma iwacho ni od bura go sign ni yes tick magi jok ma bende wayiere go bo bedo yo machal nade. Kata kamano nitiere kaka SUPKEM noloso mago riwruok mago mag dina bende noloso odiochieng' manyoro kaluwore koda yiero mago mag jogo ma bende jatend piny Kenya nowalo motelo ne chenro mar piedhogi e od bura maduong'. Awinjo na bang'e awinjo na paro mano mar bona kanyakla kod Owino. By a senior politician is that there should have been further consultations within the dominant political class before the president announced the nominees from the list presented to him by the selection panel. We find this suggestion absurd because constituting the selection panel itself was a very participatory, negotiated and consultative process. Tumewatagua panel kwa maridhiano, watu wamekubali juu ya panel. Sasa imekuwa watu wataka kuzunguka. Hii ni kutia tashwishi. Mago gin paro mopogore ma bende uchiw kanya koda riwruok mano mar SUPKEM mano riwruok mago mag jodina mago mag salam iwinjo kaka giloso to par ni aput kanyo bende nitiere jokanyo mo represent bende dinde e kinde ma bende ni nono iwacho ni din en important mar mondo mi obed kanyo bono inji pachi bang'e awinj mar Owino kapok oko yo matin. Nitie gima osebedo ka timore ma nochake gi the former vice president Stephen Kalonzo Musyoka kotenore gi the consultation kaluwore gi the NADCO report. NADCO report nowacho ni nyaka e yiero mar IEBC commission nyaka to bed consultation and concurrence. Nitiere gik moko ariyo madongo manowachi gigo paro no Otieno Kajwang'. Nitiere consultation and concurrence. Mane kaka NADCO report nondiko. But gima nitiere gik moko ariyo madwa wacho ka. Mokwongo en ni NADCO report ne manonyuolo the IEBC Act manopiedho joge. NADCO report kanowuok to ne gigolo gimiluongo the IEBC Act. Gima notimore ne gini ne jogo ma Kalonzo Musyoka mane chair. Ne gigolo the report to ne wigi owilo giketo gini e chik. Omiyo koro kata ginyalo gombo mondo timre ni mondo time onge kaka inyal time ni mar onge the legal framework kaka inyal time go the consultation modwaro ni especially sama koro wantiere ni mar ne okokete chik kaka gigombo no. Yes, ne entiere NADCO report, but no kokete mondo bedi ni en gimo chuno nyaka tim a framework and timelines mag yiero of these people. Mano mokwongo. Mar ariyo, inyalo paro ne nitiere Judge Thande. Judge Thande no golo judgment moro kaendi on the selection panel kaluwore gi the Benesa constituency. Gima duong' mane Judge Thande owacho judgment mare nowacho ni political process ni to bernde. Kendo adieri, this is a political process doctrine. Onego bed ni luwo ji wuoye. But wuoyo mari ji ok nyal override gima katiba kata sheria mamoko giwacho. Kata ben mana ni ne ber ni koro onego bed ni wawuoye. To ka wuoyo no ok dhi ketho chenro ma gima IEBC Act wacho kata katiba wacho to onge kaka inyal time. Omiyo nowacho ni onge kaka political constitutional provisions inyal kethi based on political issues mag gombo mar ng'ato and expediencies magi ng'eni gik manowacho mowacho ni
ji oseinyore kendo jo Kenya osebudho mang'eny ka onge joma telnegi e bunge. Sani koro wan gi by elections 20 in 20 electoral units. Imagine ni koro jogi te 20 gi kuonde 20 monego bed ni time by elections Kenya mangimagi ni rito nyaka chieng' moro Kalonzo gi Raila gi ni winjire koka ji dhi mbele. Koro jaji nowacho ni chopo kama koro this political doctrine of political dispensation and political arrangement ni iketo kando to waluwo gima sheria wacho to wayudo ne jogi kaka jogi nyalo konyore. As we speak, sheria wacho ok wach ni jogi onego wuo for consultation and concurrent. Omiyo gidhi adhiya mbele, gino osechopo e stage mabor kama entiere mondo jogi koyie to me jo Kenya the commission. Onge kaka wadnyalo bedo ni sani wachiko yiero almost 1.5 years to wadhi yiero pod waonge commission ni ji nyaka winjre. To Kenya lo paro bende tungni nobedo mang'eny e yiero the selection panel ka jogi ne dwaro ni mondo o representations gi obede. Mano timore kaka ne gidwaro no, ma jogi ema nobedo kanyo. Kopo ni ng'at mane gioro kanyo no okotimo kaka ne giwinjore chakruok, taparo ni bera kudok chien tuwuoyo kaka uni to ne waori mondo ikelnwa ng'ani ere gi. Kapo ni neno ka gionge list no to ng'at mane ioro kanyo no emipenyo ni mar kucho be jigoye kura, kucho bende consensus ema bedi. Kopo ni anya gombo ni Sharon ma bedo chair, but ka members mamoko osewacho ni eto no ok onyal bedo, onge gima inyalo timo. Omiyo gima duong' sani en ni ok apar ka it is timely and in good faith mondo ji obokre ni process ni chungi nikech jomoko dwa ni mondo dhi odog Bomas. Nikech yiero bendo kayo mano mar higa mar 2027 to gik moko bende ng'eny nikech kata kiewo gini wacho ni boundaries bende pok otim gima moko ang'eni Owino idwaro loso kotende kod mano we ako mana yweyo matin wabiro bedo kwa loso kwa dhi nyime nyakon mojwang' sang'wen oseromo bende par ni ote magi bende abiro bedo kasomo e okanga mano mar 2 akayo matin abiro gi mathoth. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng' kod odiechieng'. Duto teka unusie gi wachno.
to ano ka bibet ka ikinyuome to kata arus mare ano ka bibiro ere kaka ini nyalo timre gosipne malich kamae kosiparo ni nen mana kende ka an kamoro achiel kode to joma ni kae te bende ni kode En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. koro onge kaka arus ni nyalo timre maye yawa Ikri ne wuodh Parineti, sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo, kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno, mana e Ramogi TV. Nyakorongo jong machiegni okang' mar 2 dakika 4 tok saa 4 mano mar okinyi. Pod dhi nyime gi twak marwa e chenro mar mbaka oromo. Kiny makawuono waloso kotenre kod chuogo IEBC. Mana kodong' mana higni matin 2 kende. Kata kamane okang' mar 2 makama wabiro bedo bende kwa tudre gi jofwambo magwa mantiere gwenge mopogore opogore mar mondo mi jopiny bende wawinje pachgi kaluwore gi thor wach ma bende wantiere godo hang'o marito jo IEBC. Ote magi bende nacho na abiro bedo kasomo gi e kinde thuolo manok. Kata kamano pod antiere ka gi wenda Nyakorongo Jwang' Bon Makolwan kanyakla kod Owino Kotieno. E okang' mar 2 ni walosane na kotenre kod ang'o marito jo IEBC. Achak kodi Owino kapo nono ni odhi timnegi apiedha ma oyiergi ma gidonjo e apisi. En ang'o maritogi nikech ang'eni wantiere kod wards, constituencies ma bende yiero nego bende ni timo. Erokamano ahinya Sharon. Achiel kuom gigo marito jo IEBC maduong' kabisa en bedo gi paro gi chuny mar duoko confidence ma ng'ato nyalo luongo ni yie e commission, nikech commission ni en achiel kuom commissions ma jo Kenya onge godo gadiera. To kaka gibo neno ni giduoko yie kata confidence e commission ni mane achiel kuom penjo ma jopiny pod ng'iyo, nikech jopiny pod wacho ni yiero manosetimore e Kenya kae mane nitie gadiera maonge mibadhi ne yiero mar higa 2002 kane kelo Kibaki kata kane gone Kibaki omulo. But bang' mago onge yiero ma jo Kenya osedhiye ma ok ochwero kata remo kata ka ok gibedo ga kiriki kimora mora. Tieni koro mano commission ni nyako ng'eni ere kako dhi tiyo gi pache to ere kako dhi interpret rules and regulations moketi, nikech already nitie framework, nitie gik moko kako nego bed ni timo. But thothne gibo seche moko gibiro miyo wang'gi ni ok gidwa timo ang'o, ok gidwa luwo chike. Immediately ka bo miyo wang'e kanyo kuma koro akere kike biro chako godo. Gimar ariyo en ni in as much as commission nene onge, but ne wan gi secretariat. Nitie gik ma onego bed ni timo gi secretariat kapro ni gin joma proactive. Iyalo kaka gik moko mane continuous voter registration. Onego bed ni dhi adhi mbele, ward onego bed ni dhi adhi mbele kata mani offices gi. But ibo ni sani thoth satellite offices mane nitie kane dhano dhi e yiero maduong' 2022, office go sani oselorgi. Ok giti kidwe constituency level kata kibiro kumoro ka Kibera office jo IEBC niga kadisi kacha office no onge ena container mino lakini olore to nyithindo mang'eny bedo gitan bi 18 years sakasa pele kapele ko akadio kata ka Bureau of Registrations of Persons to no beno akanyo to kalo ka IEBC to do ka IEBC kanyo beno timre nadi olore ng'at manyalo winjo wachne bende onge. Koro nyaka ging'ini ere koro kaka wadhi bedo gi programs, nikech time to dhi karumo, ere kaka wadhi bedo gi chenro maber madhi make sure ni kaka secretariat wase open up this exercise or this process. Ere kaka gin gi returning officers, but adequate recruitment processes and exercise that leads to successful by-elections mawawacho 20 Mano is very, very important. Now, kuro chak bedo gi a discussion will lead to an exercise maja pain kataka ko participate to we owacho ni bana wanto
kaka jo Ugunja mae kaka watime to mae kaka wayiere wan kaka jo Banisa mae kaka watime to mae kaka wadware wan kaka jo Kakamega County e by election mar Injendi Malulu watemnwago e yo ma wadwaro and they must work hand in hand gang'owa give these political parties seche moko parties moko bodwaro gik miluongo ni direct nomination yiero successful elections kata by elections track record party primaries parties ma wan godo gi obed ODM obed UDA obed DAP obed all these parties gibende nyaka koro gichak engage their party members kapono ni gibo wacho ni gionge mwandu moromo manyalo lead gi mondo gitim successful party nominations nyaka gibed communication framework ma jogi biro yie ni bwana wasewinjore ni bwana kar wakae to ng'ane gi ng'ane idhi miyo tiko maonge by elections owino makamaka gi kanyo hang'ini wabiro bedo kwa loso bende kotende gi mano moskum ng'adi yiena mar mondo mi adhi e county mano ma Homa Bay nyaka Ramga Jwang mar mondo mi atudra gi jafwambo marwa e county ma Homa Bay Ali Abich mar mondo mi onyiso ni county ma Homa Bay ochiew nade to oganda wachang'o kaluwore kod welo mago mag jokanyo mag IBC kanyakla kod gigo ma bende rito gi e apisi Abich amosi ni misawa inyalo mana kawo twak achiel
Erokamano ahinya Habich owinjo makare jopiny bende loso makare kaluwore koda geno ma bende gintiere godo. Nyakwar Mgajwang' jofwambo mag counties mamoko bende watemo mano mar rangogi. Wang'e ni kor lwasi ok ber ahinya e kindegi ma bende koth chwe. Na kwayo ni mos kata nago mos kuom ng'adi Owino kani loso kotende kod constituencies ma bende ntiere. Iwacho ni constituencies mane bende yiero itimo, wantiere koda wards, bende wantiere koda od bura, iwacho ni senate. Nana Baringo kacha bende senator margi bende ne otho. Ang'eni aneno Juma ikore yo makare mano mar loso kodwa. Well der Juma mar mondo miki kacha ka ng'adi kendo. Juma ntiere county mano ma Homa Bay Nyakwar Mgajwang', ene county ma Migori. Ang'eno kwan walos kode kotende koda thor wach ma bende waluwo Nyakwar Mgajwang'. Juma nonyisa kanyo ni nitiere wach moluwo e county mano ma Migori. Juma kinyalo mana winja amose ni misawa, inyalo mana nyiso ni ang'o matimore Migori okiny ma kawuono. Erokamano Sharon, county ma Migori wachiwo makare. Kabedo kiny ma kawuono wantie bura ma bende okelo ganda e sectors mopogore opogore ma oting'o jofwambo, oting'o jogo mantie arita ma sekta ma arita kwe kod mamoko ma bende twak maduong' en yore ma otende kod kedo kod lwenjego ma kit chweche county ma Migori. Wang'eyo ni county ma Migori nyaka sani report wacho ni wantie atamalo 51 ka bende ma osemiyo keto kenge mopogore opogore. Ka bende duolno mochiwo wechego ma kedo kod lwenjego ma kit chwech ochano romo mar ng'eyo ni to okenge ma ginyalo keti to inyalo nywand ji nade mar neno ni koro wakedo kod lwenjego ma kit chwech e county ma Migori mangima. Ka bedo kinyi ma kawuono an kod achiel kuom opisas ma ochiwo wechego mag kedo kod lwenjego ma kit chwech e county ma Migori Omo. Ma bende ratwago matin ni to wachomo kanye ka otende kod kedo kod lwenjego ma kit chwech ma bende nyaka sani koro pod nitie malo e county ma Migori. Adwaro mondo koro miya thuolo mondo atwak kore matin. Jatelo chori machiegni gi ka. King'iyo kacha wan gi romo mokelo migepe mopogore opogore. Ang'o momiyo romo kamae? Winjo iwacho iluongo jofwambo, iluongo obila ni ka, sa biro pa ng'wedo gi joriemb boda. Ang'o momiyo jogi koro kelo kamoro achiel kata ang'o momiyo uluongo migepegi kedo kod lwenjego ma kit chwech? Mokwongo ago erokamano ahinya ne Ramogi TV kod Ramogi FM, wasebedo kwatiyo kodgi machiegni kendo maber kuom weche mag goruok gi lwenje mag ute. Wang'eyo ni Migori ka pod wan atamalo 50 kadhi mbele kanyo. To mokwongo nyinga Reverend Omo atiye department ma gender. Wan ka indika wuono mondo wakel puonjruok kata gimiluongo dho wasungu ni sensitization ne police, ne jo boda, ne jo fwambo, kendo ne jo matatu mondo wamed gore kod lwenje mag uti. Gimomiyo watimo ma en ni waseyudo ka chandruok kata lwenje e kind keny kata e kind dak kata e kind udi osemedo kadhi malo kendo ripode osewuok Migori kama ok beyo. Ang'eyo ni samoro kineno radio kata TV iseneno ni nitie kata mama moro manong'ad lwete chien ka gi jagono manodak go Buturiri ka kendo Kiancha kocha be. Koro weche gi dhi nyime ka kendo nyithindo bende pod iketho ratichgi. Emomiyo wadwa ni jogo miluongo ni duty bearers kata jogo manitie gima ginyalo timo mondo kony wachni kata jogo machiegni gi kuonde ma gigo nyalo timore mondo wapuonjgi mondo gimed konyowa kaka sirikal goruok gi timbe maricho madhi nyime Migori kanyo. Oinga ni kanyo waseno kuwa bedo gi romo mathoth kinde ka kinde to samoro lwenje mag kit chwech pod medore. Sida ni kanyo en ni jopiny pok okawo jukumu koso migepe moluongo gima pok okawo thuolo makare mar kedo kod midhiero ni. Kaka piny lokore kendo kaka piny medo dhiyo, ohingni gi bende medo timore. Waneno ni samoro wan gi challenge kuom nonro kaka timo nonro emomiyo wakelo polis ka. Samoro wan gi challenge kuom ji ma ok ong'eyo kaka sheria onego dhi. Emomiyo bende wakelo jo media ka mondo omed puonjo jowa mondo ong'e kaka chike bende dhi. To bende chandruok ma wanyalo bedo go moko bende ulungo ni cross border. Nitie timbe moko maundu moko makadho border kadugo koni. Kaito bende wamed puonjo jowa mondo med ng'eyo ni koketh ratichgi tinyalo tim nang'o. Samoro gigi medo timore nikech kata kaka ji odak e ngimagi. Wanyalo wuoyo kata gi mine nikech kaka wasefwenyo ni mine mobedo gi jomoterogi oseyudo ka jomoterogi go osehinyogi sana. Koro wamedo
puonjo ji mondo gimed ng'eyo gimonego tim. To chandruoge gi medore nikech ng'eyo matin mar ji, namba achiel, kendo samoro bende gimedore nikech ka nweng'o mar ng'ato ni piny, to mano bende nyalo miyo odonji e lwet ng'ano manyalo hinye. Moko bende wayudo ka medore kaluwore gi weche ma koro ji nyalo nene mtandao. Mago bende nyalo bedo gi negative influence kuom jogo manyalo neno gik matimore kuonde moko kaeto gimene gidhi mondo gitem pimo mano. Koro nitie weche mang'eny momiyo chandruoge gi osemedore ka, to ok Migori kende, kuonde moko bende gimedore, emomiyo lweny ni en lweny manyaka wago kendo chunywa kik ol. Kwatieko, cases gi thoth gi wacho ni ikieko gi e kor gwenge, Kangaroo Court. To mogik kitudo gi mano bende wacho ni obilo osebed kiseyo ahinya ni cases dhi kacha to samoro gender desk onge kuonde gi mang'eny. Makito koro ero kang' mukawo kaka migawo mar kedo kod midhiero bende jopiny bedo ka ywag ariyo gi. Nitie jogo mwasebedo kwawuoyo go, chien kacha wasewuoyo gi chife, chien kacha wasewuoyo gi jogo matiyo kod chife kaka jodong gweng', emomiyo koro wase escalate, wasebiro mondo wuo gi polise bende, kendo kwawuoyo kodgi kama gin bende mondo ging'e ni Kangaroo Courts kata temo loso weche gi e kind anyuola ok en gima chik oyiego. Temo loso weche gi e kor gwenge kocha kata Kangaroo Courts osebedo marach ahinya kendo osekelo hinyruok ne nyithindo kata mine, sana sana nyithindo kata joma nyiri kata mine mosekethore ratich kendo wadwa mondo polis kod jo media kaka wakelo gi kanyakla mondo konywa elo weche gi mondo ng'ere. Emomiyo wakelo polis kaendi, niche wasewuoyo gi chife kendo pod wabiro wuoyo gi jogwenge. Maendi lweny mok wabi weyo, wabiro dhi nyime kwa escalate, mwatere nyaka sikunde mondo ji ong'e ni ratich ng'ato kokethi to konego bed ni wachno itieke kor gweng' kacha. Erokamano ahinya, atieko kodi. Kinyalo winjo mano direct weche go mag lwenje mag kit chwech. Kaunti Migori bende jokol lero ni lwenje mag kit chwech pon tie malo. Kan wang'eyo lipot manogol kod Doma Migori kinde mokalo. Ne yango ne king'iyo atamalo 70 mag cases mag nyithindo ma e Doma malo gin mago mag cases mag bembo, ma bende koro ng'iso ni cases gi dhi malo. Kawinjo ka bende temo tuomo ni weche mag terruok osebedo ka bende nyaya ahinya wechego mag lwenjego mag kichwech, kendo oganda nyaka koro lok pachgi to ahinya wechego mag terruok, kendo migepe duto nyaka koro kamoro achiel mar kedo lwenjego mag kichwech, to ahinya kaunti ma Migori ma bende koro osedhi malo. Erokamano ahinya Nyakwaro Gajuang'. Mano George Juma achiel kachiel kowuok e kaunti mano ma Migori. Juma Hagonyi mano mar mondo mi dhi e romo mano mar kedo gi lwenj kit chwech e kaunti mano ma Migori. Aduogi kende twak Nyakwaro Gajuang', waduogi matin e dakika 30 kapok watieko twak marwa. Mana achiel kachiel karwaki kendo Owino. Mana kinyalo loso kotenre kod weche mag constituencies, wards, kanyakla kod erokamano magi achiel kuom gigo marito jo IEBC. Tapani mane wasewacho maber ni nyaka gi kill confidence mako Joseph na luongo ni chiacha iwinjo mondo japiny obed ga adiera ni adier commission moketi ni en commission manyalo miyowa ratiro. To mano be ok en guma lich. Adwa mondo aduoku chien matin. Kane pok wadhi e yiero mar 2007 donge bele kanyo ibodo ni ne wan gi gik manotimre donge to ibodo ni e yiero mar tuoto ng'awa manotime chairman Kivuitu be ne ni yiero ma jopiny noyiego japiny noyie kode. Kivuitu nogono be ochako biro bokonyowa e yo mopogore, but koro e 207 ng'ama duoketho gini donge same Kivuitu. Tiende ni nyaka jogo gibed in a position ma ginyalo wacho ni what take charge, wan go authority, wadwa timo gini gi gini nikech seche moko iboyudo ni ok wanyal pima by election gi kaka yardstick mar yo ni jogi nyalo tiyo ka jogi ok nyal tiyo, because iboyudo ni by elections ma wadhi e 20 gi the stakes are not high. Iwinjo koro it won't be a matter of life and death, but makoro yiero maduong' makoro jibire miwinjo ka ji wacho ni be nitie ng'ata mosegadhi gi mosegolo tich gi one term. Ing'e ni mano yiero ma kila ng'ato keto mwandune, kila ng'ato keto njori meke, kila ng'ato keto ligangla ge duto te e iye kanyo. To koro kanyo kuma nyalo konyo ma pod ainga ni nyalo konyo nyaka kawuono en luwo chik to gibedo thuon.
luwo chik gibedo thuon e yo mane. E kes mar osiepna moro tiyo dak loka nyinge Maina Kiai gi jaduong' moro wa Mombasa ka iluongo ni Khalif. Court nowacho ni yiero timre e constituency. To mondo gini adier japiny obed gadiera. Gik ma seche moko timre e constituency ka pok waneno ga ka joramogi kata jo KTN kata all this media house gilando seche ma media cha wacho ni mae wane tallying center mar Kibra constituency to kae ng'ane yudo kura makama. Gino kinyalo time in all these 290 constituencies. Iwinjo, nikech kanyo wan gi agents, kanyo wan gi jite. Kibro time e 290 constituencies. Ma ok warit ni ng'ato dwaro ting'o gigi, biro go Bomas, to idiere e iye ka pok ochopo Bomas, to oselokogi. Boketi gi ng'at moro ni Kamago be osedonje portal, bosekedo gige gi yore, keto lwete bolilo portal ma kod kia ni nyon kanye. An gadier ni yiero gi nyalo bedo yiero maber. Kibo lande ma gimo lande constituency no. Emitiyo godo. Ai. President wang'ego bang' dalareyo nikech America nigi almost 50 states. But gotieno ineno mana ka gi call. Wa call ni Nevada, kayo they get Trump. Waneno Mississippi, kayo they get ng'ane. Don samoro system margi nikech yiero ka yiero winjo ni internet nitiere gwenge moko makata samoro ballot papers ok ochope. Ang'o miyo piny nyalo chopo to ballot ok nyal chopo? Mane penjo maduong'. Nikech gin gik mobiro designed mondo fail. Iwinjo. Koro leadership cha ema nyaka bedi go teku. Ba wacho ni watiyo ne japiny. Ka gibo live this spirit, but the case of Maina Kiai to duoko mag yiero wabo yudo bang' dalareyo ma after 7 days chairman okochuno nyako dhi Bomas nikech iketi gi jo Tanzania mawero weri ma ok iwinji ti imiyi false hopes irano to ma gik moko wadwa pesa mang'eny churi infrastructure mikedo go Bomas no oromo tero nyithindo e sikul kata mana for 1 year because en go maringo in billions. To seche moko iyudo ni capitation mar 17,000 ema sirikal pok otero nyithiwa odhi skul sani wan gi juma mar 2 skunde ywak to pesa miko kete Bomas oromo to kata mana budget ni winjo kata mana approximates mabende IBC bende nadwaro nikech yiero kinuoyo yiero e kuonde chung'od bura moheo mana kaka nasenyisi mago moro constituencies gi wards moheo 20 mano bende en pesa kitimo voter registration mano bende en pesa boundaries kieo mago bende mana pesa but okonego waywagi nikech guma expensive maber en democracy en expensive nikech ong'iyo ngima dhano. Koro okonego waluor expenses mage but unnecessary expense like moko mag Bomas kiani relaying to court nosewacho maler ni gini itime constituency. Let us live and abide by the spirit of Maina Kiai. Ero kama na yenya kutie ngene boni in bende kapok iloso waka yo matin director mara nyisa ni waka mana yo matin wadugo tieko twak nyaka rom ngajwang kik dhi mabor. Winja pari, inyaki ponjri kaka ini wuone nyalo konyri. Okabi bedo kodi pile mondo akonye gimoro amora. Iwinja? Iwacho kamano nang'o? Ana wacho ni adier to in nyaki yiego. Anadoro mana gimoro achiel kende. To mana ni pari nit. Inywe pari wach pari nit kang'ama yeo seketre. Ino kinyal yudo nyakono. Yowil kode. Anabro miyo gi puonj mager ahinya. Magin gibiro paro kae nyaka chieng'. An kamoro achiel gi Vikram moyudo hera dichiel. Nyasacha kwayi. Timane gimoro mabiro miyo wabed gi jok mwahero. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng'.
Nyakorongo jong machiegni kende okang' machielo ma en okang' mogik ma bende wantiere godo mano mar dhi nyime gi twak mar chenro mano mar mbaka oromo. Ang'e ni bon Mark Oluwal iwacho ga ni kom obed mar jakom kanyakla kod commissioners mago mag IBC. It's normally a hot seat. En kom maliet. E kendo bende koro waloso kotende kod ang'o marito jo IBC bende nyaka walose kotende kod mano. En mana ni in wakili. Yes. To kwang'iyo piny Kenya nyadi mathoth. Wano kwa dhi ataro mar chike mathoth. Nikech kuom ranyisi kineno ni IBC okidwa chuoge donge. To kimisa midwa chuoge ni nwalalo jaod bura mano kuongo tho wacho ni seat mano bedo vacant mokuongo ne jaod bura mano Babanisa mano kulo Malima mano tho kanyo e higa mar 2023. Yes. Manzo ni representations ma constituencies moko nitiere constituencies madongore to moko ok dongre nikech gionge kod representation. Walose kotende kod mano. Mane momiyo judge nowacho maber ne jogi inyore. Jogo nosedhi nyaka court mane gisewacho. Ma court noseyudo ne in terms of representation kata king'iyo gik machalo kaka CDF, gik ma services ma government onego beni timo through devolved unit machalo kaka constituencies. Jogi ok yud maber. Omiyo ne osewach ni by election gi onego beni timo as a matter of urgency. Ma onego beni sama kama. No onego beni osetim gi. But nitie gima duong' ma nyaka wawachi. Ing'eni Sharon nyaka watim referendum ma 2010 mwabedo gi katiba manyien. Wasebedo gi electoral cycles mar adek. Electoral cycles gi onge waseyiero IBC commissioners. Onge IBC commission mosetieko tamne. Wasebedo gi gimiluongo gi kizungu ni immature transition in all these electoral cycles. Inyalo paro joma nochako 2013 asane sagini ne ogitimo 2017 gite. Joma notimo 2017 Chebukati 1 manodogo timo 2022 ne jomoko no gurugat gini aneno gi ka ne giwuok kombe gini no wuok aya joma koro notimo 2022 sani koro wadhi 2027 is different people. Pok wabedo gi gimiluongo ne full transition of the IBC electoral management body. And mane gimose inyowa mang'eny kabisa. Mane momiyo kaka by elections gini ok nyal timore. Mane momiyo kaka sani koro continuous voter registration ok nyal dhi mbele. Gik machalo kaka delimitation of boundaries ok nyal dhi mbele. To magi gik ma inyo our democracy. Sharon ing'eni king'iyo maber Kenya sani kama wasechopo gi demokrasi marwa iluongo gi kisungu ni wasebedo gi mluongo ni democratic consolidation. A democratic consolidation akena nyalo luonge na ongi dhuluo en demokrasi wa osebedo motegno makoro njeng makoro inene ka demokrasi moro mo is self-sustained. Nimar en demokrasi ma wan gi functioning IBC onego benisa ne wabedo gi functioning IBC nikech ma is our election, fourth election nyaka 2010. Nyako beni wasebedo gi institutionalized political parties. Ma eneno ka wadgo kotieno wacho ne political parties onego beni koro timo gik ma very democratic in terms of their party primaries. Onego beni wabedo gi wan gi robust dispute resolution. Wasebedo gi judges mabecho manyalo koro mano ngiso ni our democracy osebedo consolidated. To ma gima osebedo mono democracy wabedo consolidated. And pok wabedo gi a full transition IBC. Iga ka iga waloko this IBC. Mane momiyo this by elections timore to gik moko ok nyal dhi mbele kaka dwarore. And mane gima inyo wakoponi ing'iyo mano matut. Omiyo jomanesa gi other 20 electoral units ka lack representation. Mano gima oken gima onego take for granted. To binangeni gwenge magwa makaluo bende wantiere godo dwando ka jaod bura maka Sepul bende no negi kopogre ka Sepul opio wadai no milemo kaka Oguja bende gionge representation gi wards mag Kaluo bende. Exactly. To koro mane momiyo ineno ka seche moko bedo piny mosa kone gik marito these commissioners en gima duong' kabisa kene gise neno gine onego benigi I hope ni the 7 people madhikaw these positions chair and the 6 others oseneno ni my expectations maritogi mae ndie gima gidwaro mondo gitim ni mari ng'eyo Sharon, this is a special electoral cycle maro ma 2022 to 2027 opogore gi mamoko gite ni mar
ene cycle ma gik mora ma abich madongo monego be ni timo en electoral cycle ne onego be ni timo. Mokwongo ene cycle monego be ni watimo gimiluongo ni boundary delimitation. Ing'eni cycles go mokalo ka sheria ok ne dwa ni mondo watime. En onego be ni watime. Onego be ni wayiero commissioners manyien. Onego be ni watimo voter registration. Onego be ni watimo electoral reforms. And all this inyaparo electoral reforms ka from 2017 kano weti oko yiero mar president. Pok watimo comprehensive electoral reforms. To nikech kane watime last time nogore piny gi BBI. Momiyo nokotimore. Omiyo from 2017 kane presidential election owiti pok watimo gimiluongo ni comprehensive wasebedo watimo gimiluongo ni piecemeal electoral reform. And mage gik mainyore. To wang'ni nonego be ni gigi te watimo tema sani pod waonge gi commission. To bende makila kata mne penjo kanyalo kumna winjo pachi kowino mano kaluwore koda chir mabende oganda nitiere godo nikech kinde ka kinde waneno gik ma jamienjo bang' higni 5 ka koro wacho modebe. Igeo pod ajanyisoga ji mang'eny ni koweyo gik mana mokete chik ni jatelo nyaka lu gigi nitiere gik moko ma seche moko bon kata an kutieno wawacho ni aketo gik ma inbuilt gik ma an mwenyewe an go ineno kech gin wawacho ni you endow yourself with those skills gi ok gidwa ni gibede chik but gin gigo ma in iwuon nyalo konyi mondo manage public institution to mondo confidence ni obedi ibinjo eni nitie kata gigo ka ji wuok Supreme Court manyocha Raila gi Ruto nitie gik ma Supreme Court cha nowacho administratively gigo nego be ne timo gin gik mabecho. Koro it is upon this commission ma en chair mare ma koro provide that strategic direction mondo nyis joga gini mana ka ng'eyo gik mane owache court mar 2017 gi gik ma kendo court owache case mar 2020 aparo ni in as much as ni koro wadhi timo kagi kacha we can still msungu wacho ni we can chew the gum and climb the stairs at the same time. Wanyalo timo mana internal reforms mawegi mwana wa propose ni regulations maguide yiero ni wadwa mondo be before the committee on delegated legislation wabede gi jojaila wabede gi wabunge wabede gi these political parties wabede gi PPLC political parties liaison committee wanyisi gidi bwana gige ma wadwaro untu neno nade koro ka wasebedo gi that conversation to wakel ne japiny giobedie kata mana Bomas kacha mondo chieng' moro kik wabed gi kisongo mag hotel to ji osenegorego iwinjo kech gigo pod inyo chuny japiny gigi kata chairman mwenyewe nyalo timogi kata ka jopiny pok ochako go koko mane mwaluongo ni strategic direction. In ng'ano manyalo in tiga ng'ute bor inyalo neno gimoro kapok otimre tiwacho ni adwa mondo abed proactive nikech thoth gigi ikirigi okata mana the parent act no ni the act of parliament gin gik mabede regulations and gik mang'eny mikete regulations ikirigi ki kanyo seche moko wajumbe mwango they hardly read ok gikaw thuolo ng'iyo regulations gi kata mana ka Michuki ne kelo gi yegelo ni the Michuki rules those things were placed before delegated legislations committee to kanyo kuma ji mang'eny hinyore nikech kanyo be ma serikal pande ang'o pande gige madhano nego bed proactive ma chairman ema nyalo koro konyo jopiny pamoja gi commission mamare. Ero kama na to bon mar mondo mi IBC ma koro biro bedo ka donjo manyien mondo giduog geno kuom jopiny iparo ne ginang mane bende gitemo nikech in bende ngeni sebedo legal representation kadwe mar IBC. Ing'eyo gima timore Sharon as Elja wasetimo gimiluongo ni comparative analysis mar election mar 2007 kapok a deal on the issue of trust. Iluongo ni comparable risk. Mane nitiere 2007 kendo kowang'iyo gi chalre gi risks masani nitiere 2027. And mane momiyo wawacho kendo ni jo IBC madonyo ni nyaka ging'eni Kenya nyalo go back to where we were in 2007 kaluwore gi gik mwaneno. Mokwongo ing'eni Kenya kanya kane chakre post-election violence timore mana ka the incumbent defend his seat.
From 1997, from 2007 kiparo, the president ne defend. And mano gima no kilo aenya tungni kabisa. Mara reo, bingeni as we speak, 32 out of 47 governors give defend their seats. Mano is a mangizoni the national risk nyalo bedo spread to the devolved structures a government. Out of the 47 counties, 32 only 15 did dala ni katibo tamoge mondo kigi defend their seats. Mangizoni the 32 counties bende give bedo give this ilungoni incumbency syndrome. The incumbency syndrome is a very serious thing, ma. And imagine Nikoro, ka Kenya mangi mobedo ni kimedo gi president. There can be a political conspiracy. Mano gima onego ngi kabisa. Another thing magichiw eni kingiyo 207. IBC no year late. In fact, Kibaki nyaparo no year IBC almost some months to elections. Kingiyo 207, legal reforms no kotim. Mana kakasani, ne watimo legal reforms wa 2017. There are so many things to kendo katike wachno. Inyalo paro katamana the attack of the judiciary. Kenyans ema wigi will. 203, mondo wani wadonje 207. The then Chief Justice, Bernard Chunga, no goal ma Evans Gisheru, man also in Kibaki 207 guti no nodonyo. Tinyalo uneno koro tungni mantiere katamane Supreme Court, the attacks ma the Chief Justice nwango. Those are the comparable risks. Mwabedo pento wasengyo as Elgia. Kawangyo nito, what are the comparable risks? Manyalo duoko wakumene wantiere. Tiyunoni these things kimedo 1+1 donjo. So on the trust mara IBC, ne watimu the survey. There was a public survey. Manonu wango ni IBC katasani manyono no gold 2 weeks ago. Bolo ni Kenyans unge confidence IBC and trust. The first thing majogo nyego team, it's good ne ethakono setioge civil society and ngamo setioge human rights and the ritu setioge IBC or setioge political parties olotalala and ngat mono msebido. The first thing monego benige timo and how can they develop trust? Trust it develop kama. In 2002, that was the best election manawatemo. Then, bank 202, newatimo gimilongo ne the referendum. In fact, it was before 202. Newabedogi referendum was after 205. Tinyalo paro, kane watimo referendum. Referendum ne mano mio the commission manotimo no election 2013. The springboard of trust. Jiteno kaoni asan notimo referendum notima ber kabisa maonge yo mora. No, the referendum was in 205. 205 orange banana. Orange banana. Makiviu tu manotimo no referendum. And all trust noni jo Kenya yo kane gingiyo yo manotimo godo referendum. Omiyo no mi full trust ma 202 kuru. Kan wadi election 207 kakuru no wadi elections to neji tenegi trust ge kiviut no everything no the otimrati but the trust mane kaki build trust sani koro wadi for example timo this by elections it's upon the IBC mondo gi ngini to how can they gain back the trust magjo Kenya eyo magi the conduct godo the 20 electoral unit by elections 20 by-elections octane. Mako poni ginya kechanga dieri ni give the team in one day. Give the work on into the legal issues on the notices monego menichiwo mondo gi team gi in one day. Kanya no timore ni ginya team gi in one day mogi spread gi will at least miyo Kenya some bit of confidence. Ma time notin ma koponi wadhi 2027 kutenone kaka gitime to nyalo konyogi. Gima duong' ma bende nyaka gitim koponi pokawe Sharon. What the election this time around, there is freezing of funding from the donor world. All through, the donor sector has been very helpful in development and pre-election. In any election, one cycle. Pre-election preparation, mar election. Gik machalo kaka voter registration. Gik mati moreka way before elections. Tingene serikal to mi pesa dakika mugi. Kofesa maber sichemoko. Lakini gikele too late. For example, ange mabeni IBC se develop gimilongo ni ICT road plan. ICT road map ni ene mo ngio kaka AI and technology they will embrace these elections. The donor worlds and you free so many of their funding. It's upon these people monogimai ni ere yo magenya lodo nyogodo in these other donor sectors monogi use some funding and support
mondo gi ik god election ni makoponi girito only the exchequer to ginyalo fail, and that is a fundamental issue. Kama na bide kasa poko ngado wa bende Owino Kotini bida winja na pachi kotende kod kaka IBC manyien ginyalo duoko chir kuom oganda ma pacho kae giwachni mogi kitieko. Well, yo mang'eny minyalo duok godo chir, achiel kuom yorego poda bodwoyo wacho nitie gimoluongo ni personal initiative and personal discipline. In kaki wuon inyalo ng'iri bigori torch biwacho ni jopiny nigi yie koda gisemiya gini, ipenjri to be an gi stamina, be an gi oteku moromo maka jasiasa moro amora biro nyisa ni bwana gini tadware mondo tim kama be anyanyise ni gi pachino ok en paro manie chik, to ka wabotime kamano to jo Kenya mang'eny dhi hinyore. Nitie seche moko wawacho ni Kenya is a sovereign state, but jogo motelo ne sovereign state, they are never sovereign minded people. Iwinjo ok giti gi pachgi kata ok giket pachgi e okang' motegno. Ineno ka paro no kende konyalo bedo go wach ni bwana an pache ok nyal yiena timo guma kama an gadier ni japiny bro miyo gi ang'owa, bro miyo gi thumbs up. To mar ariyo nitiere discipline moro ma josiasa wigie maketho. Iwinjo they convolute the environment, gililo environment nikech gin joma partisan ahinya. Ndiye jasiasa but nikech jaje gibedo ni do gibin jasiasa but nyaka wachi ni thoth gigi gibiro nikech seche moko jogo manie power, kech be mondo gimoro kethre eni ng'at achiel nigi power to ng'at achiel onge power. Unequal power relations. As a result of that unequal power relations, a man in 207 environment no kethore nikech ji no dhi boyo ng'ono gin bed KICC kuma kivuti ne nitie ba kivuti nego no wacho ni aonge ang'o aonge result kuma antie ni moka nyalo wacho ni ng'ani oyombo to ng'ani okoyombo. Ka ubedo gi jotelo gi josiasa manyalo maintain opara mare, komiyo opara makuri in ringe mari, commission be nigi opara mare we oringe mare, japiny be nigi mare after civic education we oringe mare, tibodo ka weche biro dhi maber. And last but not least, koko biro chako wuok e seche makoro ji timo procurement. Idwa nyiew BVR kits, idwa timo ang'o ma dhano dhi Algurai, iyudo ni seche moko jomoko njose dhi Algurai kucho before kata commission bete kore kibo ni kare senator mang'ane nosegadhi nyaka Switzerland, kare ng'ane nosegadhi nyaka office jo ofu boro no giji makama bakoro gine makoro gine tok joka giwacho ni bwana miuru jogi kits, jogi osetimo gini, jogi notimo gini Mexico, jogi notimo gini Venezuela, to kiwinjo pinje magi wacho ni jogo notiye gin pinje te ma Kenya oingo gi ondamo 20, but pod gi insist ni wadwaro ang'o, wadwaro jogi ema mondo tim nikech ang'o, nikech already their cut is there, their cut is known. Koro gin gi front mana ng'ato emomiyo wacho ni gigi te they revolve around personal discipline. Agundir kwa na inyasemo ng'ado wa hang'eni bang' kose timnegi kose piedhgi masa moro sa yiergi magidonje kwa mabiro bedo kacha kagwilu kende tuwa kama kiti kodma. Jakoro mga juanga mano na bono makolwala mano jata chenro maralgia kanyakla koda Owino Kutieno jasiasa kindem siema chona mano masarang'ombe ru kama na inyangeni Nairobi note mulwochi kukinyi kotina chiwe kata kamano uchope studio wagundiro kamano. Jakoro mga juanga kanyakla koda ina mani nikodo chakro sapagaro marukinyi no kan kenda kaka pile nantire gijowetega mano Joyce Oduor kanyakla koda Cleophas Oluoch mabinde podwantire gode studio ka kiny bedodo chi Ibet gudu che makara nyinga Sharon Ongao.
on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Naye Mungu alituokoa kutoka kwa nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wake mpendwa, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Amina. Dial *811*414# to get msamaha wa dhambi as your skiza tune. Duto teka unusiye gi wachno. To ano kabibet ka ikinyome. To kate arus mare ano kabibiro. Ere kaka ininyalo timre gosipne malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An kamora achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. City boy, what's up? Come on, come here.